down by Omondi, and the shot. Mujiri goes deep. It was a decent-looking delivery. The chance is still there for Kenya. It comes out the way of Mujiri. They'll get a second chance, perhaps. Irambo now is coming down onto the head of... Mano rangisi makene mor mantie studio kao kinyi makono nyakoro mgajwang gi Kenya mangima. Harambee Stars go. Points aberio etuke maromo adek mag CHAN. Tugo mokwongo gilo DRC Congo gola 1-0 giwuok modhi 1-1 kod Angola. Kaodichieng' manyoro ne gichak ndiko loch kendo mar loyo Morocco gola 1-0 the Atlas Lions. Team mabende wacho ni nyoe en team ade bende igone debe ni ne nyalo kao CHAN 2024 nyakwara mogi. Joluo wacho ni alot michayo ematero kuon. Jomane wacho weche thole, jotwaka sani kuro ye ni Harambee Stars ochwiny. Kendo en mon machalo nade nyakwara moga jwanga. Amor mar bedo ja Kenya, amor mar bedo ja hera mar adhula, amor mar bedo gi Harambee Stars. Oyawre nyakwara mogi mane yo moyedhe mar chako chenro makawuono ni mar kaka wanene e Kenya mangima. Chenro makende bebe kolo kendo fuono weche mopogore mor putu ma osaso kod lwasi e piny Kenya kaloro kod loch ma odichi manyoro. Tinende okinyi makawuono kar sario gi nus kama obro yango ni to pesa osekow nigi koso oyo. Oyawre uru jomadongo. Oyawre. Yani CHAN omiyo kata mana Community Shield olal. Maji nokong'e kana ni Liverpool nyoro gi Crystal Palace. Itamo warwako le Harambee Stars nang'e chenro. An mane wamor itamo warwako le Harambee Stars. Nang'o. Ng'ama tiyo kodi ng'amori. Keche leo ni to wana ga wana leo dongo rwako marek ang'o miyo mati tamo wa. Aparo ne producer. Ken. Wada nigi chabosa rwake ahinya. Otimo lo. To kawuone kanye warwake kendo wabende. Wanyalo mere kongwa. Bwana. Donge kaber. Ano kalidi ogoyo dhiambo to leo ogoyo kinyi. Gino warwaka. Donge kata jo tije sirikal noko ne gini girwaka dweni te. Yes. Unvest 9 mar Harambee Stars. Emini ndogo? Marwaka iye. Oh. Nitimo moko nyalo wacho weche sana. Piny pod okinyi. Jarabu koro uchwakore. Mokwongo ne en mich makende sini aja ibonyo mabende nyo hingo birthday mare odichi manyoro. Wuod mwalimu, happy birthday. Erokamano ahinya. Nyoro nye nodiochieng' maber kabisa. Nikech Morocco ni emane gik mane gowa. To ka koro Harambee nyonyono gi kaka nyonyono gino. Style manye gi nyoneno to koro nyoe ber. Nyomi abedo gi birthday mayom kendo manyangaf. Aduoko erokamano ahinya ne Nyasaye kuom higni gi duto. Ng'eni sani kata kinyiyo wiya kata ineno ka rachar moko nitiere. Higni ng'eny. Rachar moko chako lwar. Bas. Olwar e wiye kanyo. Koro aduoko erokamano ne Nyasaye kuom higni duto. Ahinya ne minoda Victoria Nyanyakach to gi mama na Canon Margaret to gi nyithiwa. Kamuting'o mera maduong' Don Elijah Bonyo, nyamera Vivian Atiri, ano nyakoulo to gi mera matin ma iluongo ni Chris Omondi kata Mopao. Nikech sami dak ganyuondi maber to ngima ni bende bedo maber. Nikech piny ka Odongo wacho ni dak maber ngima maber. To mna kijo ma in godo idak godo maber. Mar ariyo ne unu bende nikech ing'eni ka wuok ot tadonjo ka. To unu bende umiya ngima na ber. Erokamano. Aduoko nu erokamano kabisa nikech tich mwatiyo ne okoyot. To kutiye maber gi ji maber. Tiyudo kata ska idoko to godhiambo to onge lweny mang'eny nikech ofis onge lweny. Nikech ng'enyne ka ofis ni e lweny to koro asira ni itere ot. To ka onge lweny ofis to ot bende beda maber. Koro miyo ngima ni bedo maber. So mara en mnago erokamano kabisa gi ji duto manyo wisha birthday nyoro. Oganda mang'eny ahinya to maneno chenro wani to winje. Nyane no ko monja kabisa
kagikwayo na hawi kod ngima makare. Aduoko ne gero kamano duto. Kamano. Yien wapidho? Yien to nyaka wapidhi, ing'e ni mane kitwa mane jok mwaero. Emomiyo nyako ni nikech tim maber mar Harambee Stars. Adwa ni kadwe ni pokorumo. Tapidhe yien 420. Ng'ato nyo penja ni tang'o miyo manang 420. To nyako ni an to pod lweta ongego. To koro kuom $1,000,000 ma William Ruto miyo ja Harambee Stars, anapidho yien 10. To nikech game mar Morocco ni kaluwore gi mara DRC cha nomigi $42,000,000. To koro an bende mar Morocco ni nikech ang'e ni dhi migi $42,000,000. Adhi pidho yien 420. Koro $1,000,000 yien adiwa 10. Mane makele 420. Tadhi keto gi bath kar Greening Friends Forest kacha. Kamano odong chande. Kanyi makoro adwa dhi keto gie mondo koro bedo Greening Friends gi Stars, Trees for Stars Forest. Abro medi yiende midwaro. Erokamano. Achaka miyo opira minyalo tere skul midwaro. Erokamano. Erokamano ahinya, mano osedonjo. Juogi mar pidho yien nyaka wadhi go nyime. Nyaka wadhi go nyime. To yie mondo abenda awachie ni ei weche mag pidho yien gi. Nyalo bedo gima ber ka ja Kenya moro amora mohero Harambee Stars. Manyo mor. Nok mana nyoro kende to nyaka ne piche gi chakre. Ni kuom $1,000,000 ma William Ruto golo ne timne. Kawanya pidho mna yiende 2 kende. Ja Kenya mora mora. Mondo watime gimoro mwanyaluongo kata ni Trees for Stars. Mondo kagiloyo twapidho yien. Kagidro twapidho yien. Nikech okapare ni kumakoro chope ni nitie ng'ama bro lowa. Koro wapidha yien. En campaign manya bedo maber nikech wan waonge gima dwa migi. Mana pidho yien no to yien no kwa pidhe. Twabro paro godo ni CHAN 2024 manotimore Kenya ka. Harambee Stars nogolo nwa wich kuot maduong'. To wich kuot mane gigolo nwa no to gimoro mane gimiyo wano. Wapidho yiende. Koro adwa kwayo ji duto mane ginyalo. Ka William Ruto golo $1,000,000 tipidho mna yien 2. Kenya pidho mang'eny to pidhi. Tok CHAN ni wabro yude kaka dhano pidho yiende mang'eny. Mane kwayo na kende. Watimo stock taking after CHAN. Wabotimo stock taking. Mondo wang'ie no sepidha di. Mane kwayo na kende. Kamano. Obro chakore gi timne. Yes. Ken Governor Stafford Kiwinja. Ang'eno winjo. Aneno kuduongo wiye toke kocha. Ene bola. Ene bolo winjo. Erokamano ahinya. Erokamano nyasini ya kuom bedo gai marwa pile ka pile. Erokamano. Nyasini ya kugiswani to wadhi pidhe ka en kende koso wadhi moro jokata ka ochakikore. Milumbi ng'eny. To mano dongi. Nyakwar pes penye duoko ya. Yawa. Okech women nitie. Okech women nitie kudonjo ni to gin bende gintie gin tayari. Erokamano ahinya. Gavana, jochi ng'ado tiko idhi e pap. Nyo ine pap. Nyo ine pap. Yes. Kendo adhula nyo tuere. Mana kaka winjo wacho ni Morocco nyo korgo chwakore. But ye mondo mi achiu poch gi pak ne Senior J kuom dhialo nyuol mare. Kech oken kayem nono mondo higa luor kendo chakine tarik machielo. Gik mang'eny timore mana kaka obiro losie kor juma kae mondo ng'ato chiew kinyi machopo dhiambo. To ko itieko higa achiel Victor to en gima lich miwuoro ahinya nikech weche thoth mamako oganda e kor higa. Bende gi jogo mabe ne nigi birthday margi kata odiochieng mar nyuol e juma mokalo ni. Kata jogo mabende biro yango odiochieng mag nyuol e juma ni. Wacho ni happy birthday ne giduto teka mora magintie. Yo kabiso be nyane no ka en birthday mar nyoro. Nyen ma yo kabiso bende. Yo kabiso ni jomoko ong'e Prince Indah Evans. Ber kabisa. Koro Victor ye mondo bende nyo wawito achiel kuom wuone gadala. Jaduong' Meshaka Owenga Odero. Mana owete wuonwa en achiel kuom wuone ga madongo manyo wadongo od koro. Gweng'wa mar Oyengo ni Sambi. Koro adwa goyo mos ahinya ne wede anyuola kod osiepe jodala duto te minwa Mama Masela. Gi owadwa mano Chief Ben Owenga, Daniel, Phoebe. Gi nyimine kama moko nikech en dala maduong'. Wagoyo mos makende kendo wageno ni Nyasaye biro
miyo wahoch makende kuom sechegi makoro wachano mar biro tero jaduong' kar yweyo mare ka dwe dhi rumo. Mano masira manyo makoa e dalo miyo en mos makende ne anyuola te mar joka omondo joko gina te kuom masira manyo makoa dala. Pole sana. Kamano Victor, to mana gi kama ise yienge no ne en mor de kichaparo ni chieng' tich ang'wen ne antiere Kasarani kacha. To ntia chela ria dek mabinde ncha waneno. Omiyo en poch gi pak ne Harambee Stars. Mor ma kama wasebudhenya Victor kapod ok waneno. Kech aparo mana ndalo moko kapono atindo mane wawinjie ndalo dawo gini. Wajoma ne ok oneno. Ndalo dawo gini. Kaito bang' waduog waneno Muso Tieno gini. Koro waneno gi ka wenge wadwa yepo ka. Renard Fabish for president. Kanye kama koro ne glory. Mar adhula ne ntiere pacho ka. Jono Odhiambo Bas. Kakoro gikele. Bang'e ka oduogo lal koro morni ni neno koduogo lalie makata mana weche mag adhula koro ni dasa mano momiyo nyoro ka koro piny Kenya nyonyiso ni kare gini ponitie kare wambe wana gi tiel ariyo mantie ga chama chich kaka pinje mamoko ni godo kien kata ji ne paro ni wan tiende waro chembe te koro kiwacho weche mag adhula to ng'eyo mana gi ng'wech lakini ni en mor mapek ma paro ni kan tiere gimosemiya mor e piny mamwalo kae kuom thuolo marabora to ne en kamano nikech naneno bende Victor nyoro gi japicha to gi bati kanyo une gallery kacha aparo ne en mor manyo mako kamora mora ka ginduso miel ma ken koro ne ywago mandalo ge to oywago ndalo mane biyo chamo omiyo en poch gi pak na Harambee Stars ne jo Kenya manyo wuok karomb gi Victor juma kalo no wacho ni yura nena opira mit mana ka yuri ni e pa Kasarani nyo pong do kendo kata kineno ka jo Kenya no odwa donja ahinya to ne en mor nikech gima kama osegombo kuom thuolo malach koro kata ka FIFA biro go batho matin to mano bende adhula Victor en poch gi pak ne nyithindo ka to ntiere lesson manyo ayudo nikech mama na gima wago wiye kapok wadhi e weche mamoko en japuonj mar Harambee Stars bende Victor aparo ni Makathi nyo otiyo tich kabisa kendo en nyiso ni bende japuonj adhula bende luore gi ng'ama puonje kaito kichaki neno kaka nyithindo go nyo ogolo nyo tiyo Victor nyo gitiyo matek tugo dhana par ka ginwang'o kad makwar first half kendo ineno ka giduok gi thale makoro nyithindo ka thalo gicha ma iwe mana ni gine makoro ging'eny nyo gi chwako kor Mwarabu mano yue koni to kama kaka gi yue onge koro gilwara lwarelo kech ing'eni jarabu much gi tin ga to Morocco ni mana kaka Jeya wache kapodwa ne toke makacha ni wan mai mane chalo no final wan kosego Morocco to koro koro mondo ngodro wagoya kech ing'eni tugo ne Morocco sing'iya ahinya ne gisekara yudo loch kokalo kuom tuke mag chan gi to pinje mag Afrika aparo ni gin namba 12 gi namba 1 ya piny mangima ma gina 12 koro ne ng'ama ne wapiem go to thal be gi thalega kaita chaya moro bende gin go ga ni jorotenge gi ne kech ing'ene gin gineno ni bende kiyo gi Spain kocha koro gineno ga ni jorotenge gi ni gin ok gin jo Afrika to nyoro ni wanyiso gi ni kae ma gibilonge gindo gi nyadudo onge gima nyom mit na Victor kaka neno kama jarabu kore ochwakore ero kamano nyakwar Perez nyaro mukodi kaka koro to wuoche ne wang'e wang'a no nindo gi wuoche bende gibedo tuke modhigore nikech tich ang'wen nyalo paro ne nitie tugo kaito kendo nyoro ne nitie tugo to en poch gi pak ne kocha mar Harambee Stars Benny Makathi kunyo kata kano loso bang' adhula ne otem penje gima ne otimo kech ng'iyo kane waneno line up mane ogolo otimo lokruok mar ariya in fact penjo masoma adhula manyo wacho ni ne ojara ahinya line up mar moko taparo ni walo nade to wadhi romo gi thwa Austin ni kanyo taparo ni en bende no miyo Morocco tich matek nikech ng'eni tuke mag chan gi Kenya Morocco tugo gi to jotugo mathoth mane tugo ka bende Morocco pok oyudo thuolo mar ng'e ka gitugo samoro kata video minyalo dhi gamo kenya nitide baka ok tang'o pichewa mang'eny achiel kachiel mag league mondo ing'e ni ng'acha tugo kama tek to samoro abulo mari ng'eyo kaka tugo Austin Odhiambo ka iseneno kaka tugo koro ne ginyalo bedo gi ng'ikruok mar rakore gi jokaka tapani ka coach notimo moloko gik moko ataro
moketo negi joma nyien omegi nyithindo manyoro kaka koka mapisore gi ng'wech kaka gi kacha taparo ni puoch gi pak ne kocha to kendo king'iyo tich ang'wen cha ne wachamo red card taparo ni pira ma tich ang'wen ne tek molo kabisa to ne wayoro mwakalo nyoro bende no ko wayore gi ji 10 mwakalo koro mano nyisi ni coach apani wan gi coach maber mantie tudo kinde to kod jotugo nikech king'iyo kata bang' kano loso kowacho ni en wuono nyalo paro ka ne Jose Mourinho puonje adhula ng'eni ne gikawo Champions League gi Porto ka higa mar 2023-24 to apani ne Mourinho puonjogi ni kaponi oseyudo red card tituge kama tan nyoro kowacho ni okungo keto gachireru kato keto kamar joka koro aparo ni nikech gima duong' ahinya piem makama gi en laro kombe koro laro point adek kakitie kemiro point adek no mano to koro soni koro katiwire maro monade mi dhiale maro monade to kokido point adek to chal kanono koro aparo ni en poch gi pak ne kocha to kod jotugo mabene no tugo king'iyo ka nyithindo kane tugo ma koro jatugo ma Mansur koro na mana dhoge to podo kowe podo kak to ng'iyo Silvestre Wino ja Gor Mahia kijana chati ngeni ko daka procheko ne chale ma kada ka par kada ka kamera menye tinno maka podo ngira koro paro ni en mijingo gambe ne no medo team mijingo to gi red card cha macha to ne ayi maraj yago nitie mago to nitiere to apani ni wageno ni kwa dhi mbele to kwa biyudo red card machielo to samoro red card go be ma samoro mi waloyo koro kapo ni mani omedo koro mano to adhula tapani nitiere kaka samoro ng'ato golo ga percentage kata ata malo maduong' mar tugo mare kapo ni sefwenyo ni uten koro mano bende mijingo mobedo koro en poch gi pak yan bende wiok ne wi ne antie pacho bende gi kodira mana kaka athoro timo ne wan gi kiche na chopo kiche mara waches die korwa kocha kendo ne gichwalo mos makende kaka wanene koro ukawo mos to ka gikowi gi gimoro wuora ni kiche ni kowi gaji gimotimore kaka gura bon pothe wacho jingine giwinji gimotimore ni gigitinwe mano kadhile koro ramba kacha nitie ena no kadhili tingo yawe donge to kijana cha bingeni sani pod ochapni paka kacha osegonyo matin mosegonyo no selal we benda okele mos mar wuod kindu moro nyarada go kamoro Bamburi kona ni luonge ni Jakom wuod Wayudi koni kidhi public beach makanyo Jomo Kenyatta to en gi gik mang'eny motimo tiyo matek en gi car storage nyaka ne gigi floaters bende kidwaro dhi godo e dier nam bende en godo mochiwo yo warado kode mokora ni mande gokinyi gige te pending kapodo neno chenro kosetieko kore kodhi e tije koni eno kubero ga bedo timia phone nikech samoro network nyalo lalni koro en onene aching monde kapok owuok kodhi ojoko na kelo mos mage kabisa kamano kapok otiko wach mar Harambee Stars gi mos ma bende wakawo godhero ni nyewa ne ole pode moko nikech chenro ni bende watigo mar puonjo oganda weche ariyo nitie jomoko marito nyaka dakika mogik mar nyiewo tiko nitie jo ohala moko ma bende nyiewo tiko to giuso e nengo manyap to jopiny nyiewogi ng'iewo tiko ma bandia bende nitiere mogik tik en wach mar johera mang'eny mane oyoro obadho mag obila makoro kito piny Kenya kamarach ahinya kanoro koda chike ma CAF oketo nyalo paro jomokalo chien Syria nogochona kakwaya ni weyo gi johera mag adhula yore mag dembruok e pap giricho magini kidekelo jo Kenya samoro moro ni nyalo kadho tong' makelno midhiero kare iwacho ni parne giuru kata ging'eyo hapa ni en gino maber VOJ mondo wapar ne johera duto mag Harambee Stars ni morwani kidek bedo gimarachno nikech samo mor ahinya mwakalo kiewo to CAF bende nitie kaka ng'iewa nikech tugeki ochan gi CAF ok ochan gi piny Kenya koro CAF ema wacho ni wadwano tim achiel 2-3 to
to piny owacho gi FKF timang'o implement. Kik wang'iuri ugiri ni magir FKF ni magir Kenya ni magi jowa jogi ong'ewa ging'e timbewa ging'e ni kaka wamor wai joka kia mano. Emomiyo ineno ka nyaka kawuono tok opira duto mwasegoyo osegowa fai. To ka gigi omedore mang'eny to nyalo biro miyo watabu mbele ka nikech ginyalo koni to kakoro wamiyo gi finals to gine finals ginyalo timo ang'o. Emomiyo en kwayo kabisa ni rules gi regulations moketi kaka idonje pap kaka inyiewo otiko gimonegi tim ka ine pap wayieuru waluge. Mit to mit kendo nitie juogi madonjo nega ji sama ine pap no. En gima tek container but wadimbre uru nikech sama tim tugo maber to fai bende go waka sami timo ratings mag team gi to bende ng'iyo ni to johera gi bende gin disciplined. Koro ere tiende mondo wadhi watugo opira to johera uta to kwanya donje pap. So nyaka wabede uru jomondimbre. Hapa ne sirikal osetimo tich matek mar neno ni ji ong'eyo gino ma gidwa gitim. Kik wakalie uru kiono. Nikech kalo kiono miyo FKF sani chwero pesa ka koth ka chulo fai. Mar Angola chanye fai gi obiro nyoro. To kata mar Morocco ni onyoro ni maji nyo omuomo cha. Bende kang romo saboro to joko seromo mose koni fai mar Kenya nango. Koro na eni game adek to game ka game wan gi fai. Wadimbre uru. Governor, ketugo namba cheko. Gima nyaka ging'e ni CAF nigi rapim mar mor. Kaka watimo weche mag siasa samoro pacho ka ema wagoga agoya maonge kamipimie mor makata ifwa lweti nyalo go ng'ato. Mai nyaka wamori lakini nitiere rapim mar mor kama morno nyaka dhi magikie. Inyalo mor to bang' morno chak lokore lit. To bende Victor kiweyo kata mana mano mor bende nitiere ido ka mor bose nego ji. Nitiere kaminano ka moro sebetie ka moro dhi asasa. Gimora mora kitimo titime gi kama gikie. Omiyo aparo ni ka wamedo dhi ahinya kama to mana kaka Jay chiwo warning ni samoro CAF nyalo wacho ni to kakoro final wamiyogi to mai manyo dhano omuomo nikech king'iyo adier ma nitiere ni Kasarani nyoro dhano nyo omuomo nikech no ka ji ochung. Ting'eno nego beni dhano ok chung nikech kombe moket ka 48 ka onego beni romo ji. Taparo ni ote machielo bende ne CAF jogo mang'iyo kaka ing'ado tiko pacho ka. Inyalo paro Victor chieng' wuok tich kapok wawuok ka to tiko ma tich ang'wen noserumo nyaka ma Jumapil. Koro nitiere jok moko ma bende loko chumbu gi gini ma ng'ato dhi okawo tiko 1,000 kata tiko 1,000 gi kidhi kacha cha kidonje e bridge ma Kasarani kacha nikech ng'eni parking ni mabor. Inyalo park TRM kocha kata chien koni to e dho bridge ka mondo koro i-cross iwinjo ka ng'ato uso otiko ka otiko ochalo njugu miono to use 100 to tiko en 200. Koro ka ng'ani okawo otiko 100 ting'eni ng'ani nigi 100,000 ohala ma chieng'no omoda godhiambo maber. Koro mae momiyo nje nadie nono nikech king'iyo opira ma Thursday nyaka Harambee Stars osetugo dakika 15 to papod pok opong'. Penji ni to tiko mano opong' chieng' wuok tich jogi gin kanye. Kaeto ken bende biro nyisi ni nitiere mbui moro mabe mabandia ma jomoko nyodhi oyawo. Koro mido ka ing'ato ng'ado tiko eno ng'ado tiko e mbui mar CAF to kare mar achudhe. Koro ing'eni ng'ani ka biro gotiko mare kaka dhana nyaka iwang' nikech en responsibility mar ofwamb kich mondo mine gineni to website mantiere ma jomoko ng'ado tiko dak osebedo pulled down to jok manitie behind it mantie dak osemaki. E dho Kasarani ka penjruok mwapenjore nyaka sani jok ma ono tiko gi dak osemaki gi gin jomagi jok ma ono tiko gi nikech ken biro nyisi bende nyoro naneno kochiwo warning korwa kocha kowacho ni kik inyiew tiko kuom ng'ato. Ting'eni samoro ng'ato osegombo ke jogi njo osenyiew tiko mang'eny. Ongego koro bedhe ni ng'ato samoro gi dich moro nomako ok nya biro toro ng'ato ni usnama. Kaka game mokwongo Kileo nomiya ticket kech ng'eni nitie manjane omiyo makato makagi. Mare manjana adhi godo. Tiyudo ka ng'ato bende koro wuok ka chieng' dakika mogikni ng'at ma ono tiket mano warogi en ogologi kanyo nyaka sama wawuoyeni onge ng'ama osemaki. Koro ing'eni ka ng'ato biro gi tiket mano onyiewo kacha
kinyise ni mari ni osemeny ng'ato osedonjo godo en ratiro mar ng'ani mondo penj ndo kare pesa nani kanya koro magi gik ma samoro miyo dhano bende chopo kanyo gasira ni nyaka gidonjo ochopo gasira gi jaji ni kech koro ye wangi se biro mi chopo nyaka e dho Kasarani ineno ka adhula ye jaji ni kacha to ok inyal donjo papuo tibendi tingo tiendi kuma intie dijo ka papgoni wa ngeni mondo de Kasarani kacha gini nyochi sei ke winda la deka ngwen ni chino mi nindo go pesa no ni nindo nagi woche kise pango makata jadolo nyiso ni anta biro mane fast service ki riko da chopo Kata Rongai. Ogole kata Rongai. Ng'ato bo kata Kisumu. Ng'ato ya kata Kisumu kata Homa Bay. Ko kichope Kasarani ka magi manyaka wakwedi. Kasarani lo kore Kisran. Yes, pinyo wacho nyaka tim investigation. Mok ne gila umu bende mana ma fans kende. Jochumbu mag utiko gi. Kaf bende nyaka ngeni ma Kenya. Kenya kae watamo wangano timbe waricho moyo iriembo wapinje mama in fact kinyo kuna chike buket ne Kenya kibo ge chike ma ok ne Tanzania bedo pogore Kenya ni mobire gi mbui moro mangato be ichula tiko kende chula maembo choko mana milion ka ngani make mondo duok ne jo Kenya pesa gi to kapoko make to kare tini ntinga mochiemo godo kakaf ka kata pinyo wacho Kenya okadare jo kama mane chingo okebe moro bedo mondo ni kichamo tong unyeche lumo nango nen tong gine awendo koso nena wendo koso to awendo weche ng'eny jo kama tong mara kido ni mara kido ni tong awendo to Victor koso nena luru nena luru Victor kapoki iloko tanga wapar ni kawuono godhiamba biro gomba ka gi Davji Atela cheno mara makocha mara the People's Bench kocha njana dhano penjo to the People's Bench ni antine ne kanyi inyalo yude YouTube e weche mag thieth gi weche mag kuo mag ringre mag dhano manyiso sebedo katimore kachiel gi midhiero momako sekta mag thieth ka koro samoro ng'at manyalo gombo winjo twak makamae nyalo mana donje YouTube kacha at Fred Ogweno live kamano wach mangima moriere nyakora Mogajwang wakwayo ne Harambee Stars mabera yenye tugo ma gibutute tika paga berio sare marutieno group A kod team mar Zambia machipolo ma Zambia manyo lonyo rogonde ariyo kumachiel kod Angola e tugo mar group A nyoro kendo kawere gi weche mag tuke nyakora Mogajwang Kenya pod nitie kod weche mathoth masira magwanga paya odwa makwang oganda jo Kenya e dwe mar aboro ni sigan piny Kenya kosebedo maber ahinya e piny Luo e gwenge mag Nyanza nyocha wawito ji masane kwan hie en 26 e barabara maduong' kiwuok Kakamega kibiro Kisumu e roundabout ma Coptic kacha kanyo oselalo ngima ji mang'eny tinene jotelo masanja moke kaunti ma Kisumu kod jotelo sani koro gonduru kasiemo wang' duol mano mar Kenha ni chal ka gima kit loso mar roundabout no ema dibed ni koro kelo masiche mang'eny mag wang' apaya okang' moko tik en kwayo timo mos makende ne familia mawito jogagi kendo kwayo chang mapiyo ne jowa mabende ni ute mag thieth mopogore kaloro koda masira marach mag wang' apaya matine ndio osetimore Kenya ka mangima sinia ma ok en hango mar roundabout ma Coptic no kelo thoe ma sani koro to wawito ji 26 chieng' Friday gweng' moro miluongo ni Kotombo e Nyakach nigi kuyo kaloro koda thoe marom 26 wach malit ahinya nyaka karang'o mokwongo we aor ote mag lit kod kuyo ne anyuola kod osiepe mar jogo duto manyo wito ngimagi e masira mar apaya no en kwayo na ni Nyasaye bro miyo gi hocho makende kendo bro tego chunygi nikech olit nikech ji 26 king'iyo gweng'o tigo kwano tikone un gi liete 26 kama duchak go ni kanye bedo matek nikech e kanyo nitiere ng'ato mano wuotho gi minode nitiere miyo mano wuotho gi wuonodgi nitiere ng'ato mano wuotho gi nyathine to duto nyagi wito ngimagi kanyo so en gima lit kabisa kendo wakwayo negi Nyasaye mondo bed jakori e kindeni to roundabout ni VOJ ok en gino mapoko wachi en gino manyaka jo NTSA osewacho en gino ma ng'ata moseringe ndarano higni gi duto nyaka ne los ndarane bro wacho ni en kanyo mok ber
to en gimiluongo ni poor design nikech iwacho ni noket roundabout kumok onego ketie ma bende kawi gi wuoro ni to jogo mochung' ne loso ndech ni pacho ka ma bende samoro ringe juma ka juma bende ging'eyo ang'o ma gitime. Paro na mana Nithi Bridge ma bende osenego ji mang'eny kabisa to neno ka gikone to koro jatend piny chalo ka gima ne ogolo executive order nikech kanyo loso to tok ndalo adek na neno ka Kenha ogolo tender mar redesign mar Nithi Bridge makibos mambo leo ni bende nyalo mna timore. Osenego ji mang'eny to pok odeko. Apani mae kuma koro imanye jotelo. Obed senator ma Kisumu, obed MP ma Kisumu West, kik gibedie ni gidwa wache weche mamoko mamoro gi miela jawa mwawinjo ni ging'egigo. Bunge nitie. Gidhi e bunge mondo gikwaye ni Davis Chirchir otime tatua kanyo gi jodito mag Kenha mondo ging'iye ni to en pesa di madimi roundabout no bede redesigned mondo wakonye ngima ogandawa. En gino mung'ere ma ng'ata ma dak area no ng'ata moseriembe ndara no kidhi kisu yo Nyang'ori kata kia yo Nyang'ori kiduogo town tichopo kanyo to bende buoga ni to karamang'o to rach ahinya ka koro in dereba mawendo kaka paro ni dereba mar bas ni en dereba mawendo. Emomiyo sani kore midware leadership ma Kisumo mondo wuogi to gichom jo Kenha tera to gikone gini kamochopene gini nyaka waloki mano kende. Adobe background about more mantiere but airport ma Kisumu cha embe kanolose itim to kimang'eny mane yore mane obedo redesign matinde beto berber machielo bende nitie Nairobi ka but GPO ka en bende osebedo marach ahinya okinyi ka bide tich nyaka kedo ka ng'ato diede wiye kuro timore to gigi bende maki gi wuoro samoro ni to engineers wage gin joma miyo luor ni to sama gitimo gigi to bende gibetie piny to gitest geni kijagedo to nitiere kaka itemo kete spirit level tang'ang'o to mag ndara gi nikech Outer Ring Road ka bende noger to kako gere bende wuore ni to kara en geda ina gani to matimore gi ndeche mang'eny. Emomiyo jotelo ma Kisumo kawuono kaber tageno ni giseketo bura magindiko petition madhi ka Kenha maka sani saa 3 karom to petition osechopo ka Kenha to gidemand bura ema bro konyo. Okunego bene na press releases ne ute mag fwambo gindike Facebook giluongo press conference e dho hospital kama siro setimore ging'e gimonego tim. Dwaro poni tiere mar golo remo ne joma nyalo chiwore pod nyalo dhi od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga ugol remo ne ka nyalo konyowa ma bende poni girem ka lore koda masira marach manotimore e dala mar Kisumu. Ken ang'eni nyoyi ne mesa nyoyido kine mesa mar weche manyien sama ne gini koro tetimore wach malita ahinya dhano 26 e gweng' achiel kende gima lit ahinya en gima lit mana ka winjo sekete no kendo pod watomore matimo chwalo ote mag lit kod kuyo ne familia go duto. Nitie joma nowito wedegi, nitie joma nowito jolembgi, ng'ene lielo riwo gi mathoth, nitie joma nowito osiepegi. Aneno ka familia mane loso e gwenge mag Nyakach ni winjo kata kaka giwuoyo samoro do ka samoro ng'ato mane gigena ahinya familia koro onge koro samoro geno mar familia koro ng'adore chuth kata samoro geno mar gweng' ng'adore chuth geno mar riwruok moro ma samoro ne nitiere mane samoro jo kanyo ma koro nowito ngimagi ema ne ochung' kod motegno magi koro ng'eni gonyore oko koro nyisi ni en midhiero kopogore gi lit mar thocha to en midhiero kendo lal maduong' kata mana ochumi ma alwora ma gweng'no en chan to en bedo ni koro sane en gweng' ma budho bedo gi nyithi kiye gi mond liete gi chuo liete nikech masira ma kamano. Jeyo osewuoye wach mar gedo mar ndara ma en achiel kuom mise motegno ahinya king'iyo weche mag masira mag apaya gi
nikech seche moko iyudo samoro kaka wenje wacha samoro dereba ne nyien e ndara to nitie gimoro mopoe to kiwe mano kech ng'eni king'iyo masira mag ndara bende ng'iye e yore mopogore opogore. Nitie ting' ma migepe duto nitiere godo mochakore kuom sirikal, kuom jopiny magin jowuoth giwegi, kuom joti kod apaya kaka joriembo kod ji migepe mamoko bende tayo chenro mopogore opogore mar ndara maneno ni arita obedo makare ndara. Okadwa wacho ni okadwa seyo dereba mane riembo bas to okadwa seyo joma ne oting'o nikech masira osetimore. Koro kanyo ok dwa chako watuone chumbi. To mak mane koro kwang'iye malach nyoro ni wan gi twak matin gi Wuoro Tet ming'ini en achiel kuom jotieg derepe man gi lony mararie e piny ka. No penjo moro ni kata obedo ni wanyalo wacho ni samoro ndara oger marach, to penjo machielo nyalo bedo ni to joma tiyo kod ndara ni gin gitiyo kod e yo machalo nade. Kech king'e ni kamoro rach to ting'i be intiere kod ting' mar neno ni mol mos kanyo mondo igowe loka machielo cha. Nikech owacho ni kupogore kod masira ma nyalo timore kuom ranyisi e roundabout ma Coptic no, samoro geche mia osekadhe odiochieng' to gari achiel oyudo masira. Bang' masira no geche mamoko chak kadhe akadha kendo maonge masira. Gari machielo kata apiko machielo yudo masira kanyo. Bang'e no apiko mathoth geche mathoth chak kadha akadha. Jomoko bende ng'ado kanyo gi tiendgi to ng'ato achiel samoro ibiro gwe. Koro nyisi ni kata obedo ni samoro ndara olos marach kata olos e yo ma ok ni kare, to pod joma tiyo kod ndara no bende nitiere kod ting' mar rito ngimagi to ngima joma nitiere tokgi. Nikech ng'eni dereba, tiegruok mar derepe ochalo tiegruok mar tij laktar nikech rito ngima. Apan dereba to koro nigi ting' maduong' mokalo. Nikech samoro laktar ng'eni en samoro en achiel kochuo sandan ng'at achiel to ng'at achiel ema koro kungo thiedho motiekre godo. To ma samoro dereba moting'o ji kamoro 60 e gari. Koro king'iye to dereba nigi ting' maduong' mokalo molo kata ma daktari mathiedho dhano. Daktari samoro nitiere kod thuolo mar chako go machiemo, ong'iyo ni kamiya yadhni to nyalo dhi maber, ma kamiya to nyalo hinye, koro wawe ma waketane ma. To dereba ing'eni mare en mana sekond achiel. Kotimo makosa matin to ngima ng'adore kamano to onge kaka inyalo duoge kendo. Koro derepe pod nitiere kod ting'. Joma tiyo gi ndara no pod nitiere kod ting' ma kaponi samoro Kenya pod ok otimo lokruoge to nyaka wang'i ni wamol mos ma ok odhi ng'we tete. Nyaka wang'i ni dereba ka intie gi ting'o ji ting'iyo kon gi kocha kapok idhi, mondo mi wabede ni koro wan joma nyalo rito ngima wawegi kapod ok wachopo kama koro war biro luonge sirikal ni koro bi mondo urese. Moro sirikal koro bira bang'e ka midhiero to osetimore. Koro pod ting' nitiere maduong' ahinya ne joma tiyo kod ndara. Nitie wer moro mane wahero ga winjo nyakalondo mar sirikal chon, dereva chunga maisha. Wewe dereva chunga maisha. Jogi to pod tindo. Ne wantie. Uchako gini mabedo. Udiketo gini kijahine ke. Aparo ni ariyo gi jowetega mar goyo mos makende ne wede anyuola kod osiepe manyo jowito jogi e masira marach manyo timore Kisumo ni, to ahinya ne jogo mawuok Kotombo Nyakach. En gima lit mana kaka jowetega osewacho ka ok anuoyo Victor, dhano 26 e gweng' e anyuola. Ariyo Victor, king'iyo tibiro yudo ni e gweng'ni Katombo ka gini omulo chiegni ot ka ot. Kech ibiro yudo ka nitiere owete ariyo manyodhi olal kamano, ng'ato gi min ode olal, nyithindo dong' kiye, mono dong' mond liete, gweng' ywak, en kuyo, en rubi mar kuyo ma dhano dhier to ichako gi kure. Nikech mae ma samoro yudo ka kata ywak tami Victor, nikech ka ning'iyo gicha tiduogi ibet mos kama ka kore ng'iyo kaka dhano ne en gima litie kendo en gima pek ma iweyo mana ne Nyasaye. Nyasaye ma wanyalo lamonegi ema nyalo biro hogi, nikech wacha kama to bende ok detieki, ok nyal moko, koro wawe mana ne Nyasaye ni Nyasaye
ema koro nyalo konyo jowagi. Victor, king'iyo to bende yudo ka masirni gi nyodwa medore ahinya kata kiweyo manya kachni kum thuolo mar ndalo 4 Victor wasewito dhano ma kwan gi dirom mana 60 gi wiye nikech inyalo paro ni chochakore gi masira mana Naivasha cha kama nyocha ne gachi reru joywero bende bas kendo kanyo pinyru kinyi manyoro tichak yudo ka masira manyo timore mar bas mar Enakocha Maimayu kanyo Kajiado bende moro nyo timore Ukambani kae bende Machakos bende dhano ma kwan gi dirom 60 Victor to manitio ni nyaka sani kata mana minister mochung' ne weche mag ndara mochung' ne weche mag wuoth podo ko wuok en cha iluonge ni ng'acha kipari ginyalo paro en ye chir chir no dhi olalne ndugu oyawore to koro ang'e makalure gimotimo Victor dang' ang'e nade to lal koro Davis chir ni king'iyo kata mana ndalo mama Tiang'i nochung' ne weche makamagi nowuokie oko kata mana Murkomen kata kanisa kamano to nowuokie nitie sama nyaka jatelo wuogie mawuo an aparo ni dhano 60 dhano 20 kotho e gweng' achiel ma dine bed kata mana piny mar Amerika to dini neno ka jatend piny owuono wuok oko mo address piny kendo bende neo kata mana minister to kende kata mana jatend piny William Ruto do wuokie oko molosie wachni nikech mae en gima weyo dhano mathoth ka jowito ngimagi to kata ka jatend piny ok olosie nikech en gi ministers monego beni losie to chutho jatend piny mochung' ne weche mag ndara to gi weche mag wuodhi no onego beni no chopo Kisumu odhione gi wang'e gima timore Victor ing'eyo ni kata mana roundabout ma wawacho ma Kisumu ne dinyocha bedie ni ng'at moro mowuok e od Farao kata wat jatelo moro ni gini osemulo kanyo roundabout no de koro selosi di okawach marach mano to bede chuny wach jatelo moro kotho e roundabout kanyo to chieng' ne milose godo kolalie gi governor kata mujumbe moro olalie gi minister moro kata wuode kata mana watne moro to juma ne mibilosi e ndarano to nekech omako dhana guok gi lawe mineno ni to koro magi raia nikech jowagi mana kaka je wache sani koro wabiro neno ni wach roundabout ni jotelo ma Kisumu to gi Kaluo oketie sinani mathoth mondo kik obed mana gimichiwe press conference ni ka jali osetimore to dhano ni e dho hospital to State House ka to girie odhiambo gokinyi en wach mane mamulo jopiny maloyo wach mar tho makoro kawo ngima dhani e ndarani machalo kama Victor mogik Victor ka medore gi wach no to bende wach mar mibadhi e ndara Victor sama wawuoye ni wasewacho pile ntiere moko ma bende nyaka obila matimo inspection ne gechegi nikech ing'eni geche nyaka timnegi inspection ka waweyo masira mar gineni kende mar Kisumu cha mondo bed ni masirni gi omedore e nderniwa nyaka wang'e ni to bende ka ok walaumu jowuoth to bende jogo momi ting' mar neno ni geche mantiere ndara bende gini okang' makare monego bed ni giringie Victor mar ariyo aparo ni rang'iny ma bende walose school buses gi be koro nyaka wang'i nikech king'iyo kaka wi bus cha nyo yware kaka mabati cha nyo orumo nyaka wang'i ni to gintiere rang'iny mane nikech ibiro yudo ka samoro jasiasa moro okawach ni mano otimore masira manyakachni to ng'ato dhi okawo bus moro ma samoro norumo temo go rangi koro en okelo ni ana kelo nu bus mar sikul magi gin gik ma wanyaka wang'ini to bas ma nyithiwa ringo godo e sikundegi kech jogweng' bende tiyo godo nikech gigi okel mondo okony jogweng' gintiere rang'iny machalo nade inspections margi itimo e yo machalo nade to bende obila ma bende kwanya omenda mantiere Sambasa kech nyaka sama wawuoyeni nitie ng'ama obede e Sambasa to winjowa kendo oro te kaka chenro mit to pesa Sambasa cha ing'eni en mar obila nikech obila bo kaso weg matatu ka makati tingo mana marom to pod nyaka ang' odwa ang'eno obila winjowa ujo mabeyo lakini ntiere bende sama koro dhano tho kama etini se kwanyo pesa ja Sambasa igo wang'i gi dirisha kama kende neno ka gidinore kanyo to gari dhi adhiya kugik mbele kukichiwo statement ni tutachukua hatua kali kwa wale wanavunja sheria hatua kali mane to ng'acho obede Sambasa ka ting'ong'o mana wang'i pesa ne midwaro koro nyaka wagoye mbaka malach ahinya gigi biro kaluwore gi weche mag inspection mar gari bitimo ilo ka pesa michulo mar inspection kata gari ne ok odhi inspection mi aparo tipo mar BBC Africa Eye ndalo moko nomenyo kaka traffic
department mar police man along Thika Road ndalo moko ne oketo nyawe wach mar timo inspection. En gima kadha mondo mi kune makoro gigi chakore nikech ng'at mosekalo gi gari moko nego bede ndara mung'eni nigi gari opoko timna inspection mano en masira in waiting en masira marito mana chieng' modhi timo nade kech brege ge oko ng'i gari ni oko ng'i ni bonego bede ndara koro ka kinyo sewuok koka yudo ka obila wang'e more ka wang'a mag chak koko wuok no wacho nang'o magi gik mantiere moko minyalo geng masira kendaki lakini nitiere moko ma bende biro kaluwore gi yom mar dhano mondo wang'e ni to gigi matimore gi ere kaka wanyalo duoko bende piny Victor. VJ mana matin kar jotelo kanyo. Iparo na ni advert mar redesign mar Nithi Bridge tenda mane Ken ogolo. Nogole mna tok ndala chiel tok jotelo manithi rado gi jatend piny magi kwayo. Jotelo ma Kisumo yandoron mo gi jatend piny. Negi kwayo ngo. Ki winjo gigo ma jotelo ma Kisumo ne kwayo. To bende dhieri to kara gitelo na jomage. Nitie osiepewa moko mane nitie burano moko ni gin kaka jomatindo bende ne gidhier nono. Ito gik mamulo ngima japiny dako kwa. Moko kwa buses mag school podi. Moko kwa buses mag school, moko kwayo ni nyinge sikunde oloknegi, moko kwayo ni sujui ndara madhi kanyo olok nyinge mage. Ni mage gima jotelo ne kwayo, tok gigo mamulo ngima japiny. Emo miyako ni telo nyaka bed telo malokore mng'e ni to ang'o matimore gi jogo matelo negi, tang'o gang'o magidwaro, maka bedo gi nafas gi jatend piny kaka tinde jotendwa hapa ni onge jotelo marado gi jatend piny ma frequent moloyo jotelo makaluka. Okapari kanitie. Nyogin wikondiek ticha beach. Yes. Kendo kinyne ticha dek gin Homa Bay. Dhi kuodho na kuodha jatelo ni jatelo nyi neno accident manyo timorecha. Shida en achiel en around about no. Kune Director General mar Kenya. No adwa dhi nene wi wach roundabout no. Ok tamre. Biro timore. To pesa be wacho ni mbadi maniko ka koro ka pesa nok nyal konyowa tikona ngima jomatho. Gitimie gini juma ni wabedie ni tendo ose goal mar design roundabout. Nikech sani Kenya pod tiyo Kisumo makata nitiere ndeche magiloro but Kisumu Boys ka kidhi nyaka yore mar Kondeleka. Sama gine site no ang'o mamono gidho wiye malo kanyo. Gini nyalo losi. Wach mangima mokalo nyakora mgajwang' sa to ringo matek ndi sadek wadongi daka moro madek kende mar okinyi makawuono bende jopiny wanbe wan gi ting' chike bag ndara nyaka walu sama oketnwa kama onego bende wang'ado e ndara mane kama ber ka wang'ado e ndara rang'isi moketi mag ndara kik wagoge piny johand chumbu mag chumbe tinende odwa bedo ni lwetgi boyo ndi ging'olo oko chumbe ma otigodo gibedo weche maluongo ni bridge guards kala rails gi ng'ado oko signages gigolo oko mano en tim makoch kabisa mago gin joma waluongo ni jasik dongruok nyakwara mogi ting' duto ni e lwet jopiny jotelo mawuok e piny luo wach ni kuomuka ni to bedo uwe broad base ni kony japiny yo machalo nade dubed ni unyalo kodho wach gi jatend piny Kenya mondo ne kaka inyalo loki kit chal mar loso mar ndara ahinya kiwuok Kakamega kibiro Mambo Leo Kisumu kanyo ma osebed ka iwacho ni en ndara ma osekelo thoe mang'eny nyakwara mogi jorieko osewuoyo e wach mar design mar ndara no jowa ma bende gin rete mag kuonde kiana ang'o weche nyobedo mang'eny ndi mar Nyasach kwe ket chuny jowa ma owito ngimagi kama okwe kendo kwayo chang mapiyo ne jowa maden gi lit ka kamano ka oyuo matin ka waduogo nyakwara mogi en dibe ni jatend piny Kenya William Ruto goyo siasa mar temo kweyo liet mar siasa mochwako sirikande ma endi bang' ka nyocha aput mar ji abich ne gichuogo en kod jatend ODM Raila Odinga mar ng'iya nena ni to ibiro kete tim gik moko maromo 10 e winjruok mar ODM gi UDA e machalo nade kanyakla kod kete tim report mar NADCO iye kanyo bende nyocha ogwel ngire Makao Mutua mondo chuo kom aput moro mabiro ng'iyo kaka sirikal biro chako chudo ne jowa ma obila osehinyo kendo osando kalore kod weche mag ng'anyo kaachiel kod bende bura mano bede kind jatend piny Kenya gi yudhe State House Nairobi ma jatend piny Kenya nosingo pesa makore lach ne obiro tiyo go mar konyo go ngimagi ka kamano wakaw yweyo waduogo bang' kinde mano kende ma en kaka wanene.
amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wigi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. Wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo pinye kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Mana kamano nya kwara Mugajuang aneno kanyo ka ote mag jopiny thoth kande ma bende osemolo ka erokamano Nyorimba Misachi erokamano ahinya kuom twak maliw kendo golo par maliw kendo mong'ith e wach roundabout ma Coptic jotelo ma Kisumu nyaka koro timie gimoro wachno lit gadier to derepe bende oyie olure gi chike mag ndara dereba chunga maisha nyinga Nyorimba Misachi wuod Nango wacho kamano e ote mare ka erokamano ahinya aito machielo ka wacho ni Doris Nyamila kani Karungu
erokamano ahinya wacho ni twak iye utedo ndi pojgi pak ne tim mar kaka wanene kuom siku miwa twak magolo dok e itwa. Jaro Soja en omor mana gi opira manyoro nyogore bang' Harambee Stars lao Morocco 1 hour. Erokamano ahinya. Roslyn Ogutu ng'isa kaine maka juma Mbosna Senior J Bonyo kachiel kod governor gi Nyakwar Perez amora ahinya kodu to wach mar design mar ndara no nyocha jo Kenha utimo survey kono to pod rito duoko mar survey mag gisebedo ka gitimo kinde ka kinde e chal mar wang' apaya mopogore opogore. Engineer Alex Osonga, Mbosna J Bonyo gi tim duto adhi konye pidho yien moromo 42 e Greening Friends Forest mawendo. Okay. Podi pak makende Rolex kuom wach makamano. Erokamano nya. Matthew Sosuri wacho ni maka juma Dhogo e bridge wanto ilosonwa bernde. Okay. Mano Matthew Sosuri kawuok gwenge mag Usenge. Drivers ma indiko e sikunde bende onge lony. Principals kawo nyathi nyamin ma nyoro riembo tuk kata probox ni biadhi mi tich. Mano bende is a possibility. Ng'ieuru wachno. Nyinga en Ongany Pilot. Wuoda Tieno. Erokamano ahinya. Mesha Kambuso wamor gi chenro vieje to penyna governor ni to amadh chak cha to en le mane. Anambuso jakano penjo kamano. Morning vieje tinde nadier ni kichomo Mkulima House kata Railways mondo ikaw gari machomo dala to en mana alame maketo masiche sani odwa bedo mang'eny di Jako Sodo Jasindo to wiu no wil ni Ben McCarthy nobedo jalup kocha mar Man U ma ok odwa wacho nang'o. Manu pod pek. Manu no Harambee Stars nyalo nyono sani. Mano Manu konyo Kenya. Koko riwo gi Chelsea. Harambee Stars nyalo nyono gi. Polino Ginga, happy birthday ne wuoda no. Wala ne Nyasaye ni obedo gi dabi between Kenya and Tanzania. Jogo osechawa kan ming'ande. Jor ne giwacho ni jo Kenya donje pap nono. Kwani mano pawgi. Mano waya. Nyabungu bondo ogolo koke. Erokamano ahinya. Maka juma arito agenda ubu mar adek mar Ruto ma en pain killer mar koyo liet mar siasa Kenya ni. Jali go siasa. Ene professor mane muino we chien. Okay. Kennedy Owiny wacho kamane ote marika endi. Maka juma anawuok e gweng' mar Nyakach kama thoe gi oneno. It is devastating. Gweng' oling' thi, gweng' okuyo. Gima lit kendo lit kabisa. Jotendwa mawuok e kaunti ma Kisumu must, ondiko in capital letters, do something about the redesign mar roundabout no maka juma. Iparo na roundabout mabut airport mabende loche madongo ne yoro kadhi Busia. No lose nikech nduru mane jopiny nogoyo. Koko mar jopiny ni kelo konyruok. Machielo kae ndi bende wacho ni olalo mar Sondu cha bende ne rach ndi. To nyaka ne los ndara tinde beto ber. Olono no. To ng'is na jopiny bende ni kamoket footbridge nyaka gelowe nyo mitoka moro gwe ng'ato e bwo footbridge Thika Road ka. Ng'is jopiny ni en makosa ng'ado ndara ka okitiyo kod footbridge to footbridge nitiere. Chike bag ndara ukumu wach makamano. To weuru gi jowa matindo ni sama giketo earphone e itgi kagi ng'ado ndara en makosa bende. Puonjruok en gimosiko. Nyinga en Byron Odhiambo Jamagunga wacho kamano e ote mareka. Erokamano maduong' ahinya. Poj gi pak ne team Harambee Stars kuom loch manyoro. To gima dhiera nono eni to koko moko manyo neno e pap ma jomoko ne dotemo donjo gi nono cha en mor mokadho tong' koso en patriotism koso nyalo yienge kanye. Ratil ywa korng'a penjo kamano. Erokamano ahinya ja Sindo kuom penjo makamano. Jomadongo ok aneno penjo ka ahinya ma ji penjo. Mana wach ma engineer wacho ni yien nyaka embe opidhi. Kachiel kod jomoko mabanjo bende wacho ni sama wandiko derepe ma riembo mtokni mag sikul gi bende wang'iyo lony ma ng'ato nigo kapok omiye tich. Koso en mana ni mawatna wamiye kamoro monyalo yude sabunde moro. Chik to nitie. Yes. Gino ma ing'eni sama iriembo mitoka ma public to nitie nyaka higni ma nyaka ibedgo. Tapani mtokni sikunde gi bende gin mag public. Nikech iting'o nyithindo to samoro bende iting'o jogo mohaya gi. Chik nitie. En mana ni e kitwa gi timbewa kaka jo Kenya. Luwo chik en gima tek kabisa. En gima ber ka in gi nafas minyalo ndike jogo ming'eyo.
ber kabisa to waluwe chik nikech adiera makende mana kaka jowinjo gi joneno mamoko wacho iyudo ka nitiere jogo ma riembo mitokni mag sikul gi ma samoro ne en kondakta e ndara, samoro no riembo kata pick up, samoro no riembo taxi, ting'e ni riembo bus dwaro jusi. Emomiyo kidhi driving school ti puonjori gi gari matin to license ni mimna class E kende. To kitimo gi lori timi BCE nikech sami timo gi mtoka maduong' tikoni riembo matindo gi yot. To kipuonjori ni in koro nadwa wacho bondo wachon ne nitie driving school moro luongo ni ton. Ni riemba ton emipuonjori riembo to ton ne mana gi mtokni matindo. To ni koro ni sani iriembo bus go bei sekondari. Nyaka wapenjie ni to training mane timo mar yudo ang'owa license mar riembo bus gi kategori BC. Nikech nitiere ojusi moko ma nyaka ibed godo. Nitiere kaka nyaka balance ndara. Ineno. Magi gik ma nyaka wapenji. So aparo ndalo matiang'i sikunde ne keto gigi ahinya. Nikech noja athura to penjo ne timo ang'o nda tiang'i gi Professor Magoha. Tapani sani nitie lag city moro. Matek ni sikul nyalo yudo dereba kamoro amora titimo ang'owa tikawe. To magi bende ting' koro dok ne jonyuol to gi jogweng'. Ni nyaka upenje ni to dereba mwandiko ni. License ne ose riembo kanye, experience mare chalo nade. Nikech abroko ni VOJ kata wan mane mbero ma wantie ni wariembo, wase riembo higni mang'eny. To ko mi bas nyaki thuthni kode monde. Nyaki thuthni kode monde nikech anana train gi bas emana train godo riembo. To nyaka kawuono to kana driving school ase riembo lori apamna ni diriyo didek kende. Modong gin mana matindo gi mwathurore to riembo gi. License na to BCE. To koro yudo ka nafas owuok tatero ni an gi license. Yes, to bende an gi experience. Aonge godo. To nikech license na to wacho kamano, experience ni tatima ng'o aonge go. Tibro yudo kimia nafas nikech koro ominwa ni en principle. So nyaka wadoge chien wan kaka jonyuol, wan kaka jogweng' wapenje gigi nikech magi bende bro konyo ang'owa sikundewa to konyo ngimawa. Erokamano. Victor, level mar horuok mar ng'at mariembo geche skul bende nyaka ng'i. Gweng' jogweng' ong'ere. To ing'eyo ni judgment kata level ma ng'at mariembo bus mag nyithindo gi nyaka ng'i, en nyaka obedi ng'at ma discipline mare ni malo molo jomamoko. Victor, sani kiwuok kae to iyudo ka school bus ringo e wrong side mar ndara. To menyo ni taya. Miwe an ambulance. Kendo kak steering. Kak yudo ka oringe pavement moringo oko to ting'o nyithindo. To giki yudo ka matatu ringo. Judgment mari mar school bus ni nyaka bede mopogore. Kendo ki ng'ama responsible to ka namba ni kanyo to nyaki mark namba no migoche ne principal. Ni to ng'at ma kama ibo bedo trend mar riembo nyithi sikul adier. Imiya paro ndalo moko ne wan gi rodo hog ka mane menyo joma kamoro koso luwo chike mag ndara. Nikech kata kimenyo traffic kama to geche te overlap. To mar sikul ni en onego dong' mane line ka. En nyaka obed gi horuok moro maloyo level mar horuok mamoko gi. Emomiyo mana kaka Jay wache, principal ndiko nyathi nyamin gi mondo riemb bus ok rach. To bende en gi lony. Nikech nyathi nyamin ka nigi lony to en gi horuok, ok dang' tame to embe en mana dhano. Embe en gi lony ne emomiyo riembo gini. Mak mana ni kokele kanyo nikech en owad gi principal, koro gibiro ng'iyo kaka gigo kwan mag mafuta ni no ol kama to ok ol gi gik mamoko ema koro miyo wachopo kuonde makamagi. Victor, koro ka ng'ato yudo tich nekech competence mare mana paro ni sawa. To en sama koro nyaka jogweng' bende goyie thuolo nikech gini ng'ama ting'o uto bung'e ang'eya kata ka ji dhi e wuoth. To kata mana geche skul gi kende. Ndara te dwaro horuok. Ibiro nyisi ni sama inie ndara ine manyaka ipari en ine ng'ama wiye tie ndara no kende.
Nentiga wach moro kaendi mar standards mag loso mag nyamburko bodybuilding ka mandalo moko ne kelo fwere ma jomoko ne wacho ni nitie moko molos kod fiber, nitie moko ma nitie chumbe moko ma kamoro lose go to yot mondo okel masira. Iwanga wanga ka ngama wango gate Victor. Iwanga wanga ka ngama wango gate. Kidhi kuma ineni itede gigi ende Victor ka jowete ka poko wiye. Iyudo ka body mar bus ni nyaka mar sikul iwanga wanga tinde idhi kata dandora ka to ngato keto gi wango gi mana gi mabati ginena. Chuma gi mabati ineni loso godo gate ni. Emo miacha ka wacho ni standards manyaki loso godo body mag gigi. Chalo nade ok bora ni ngato nyiew gari to dhi owang body ne che emo mino ka ngini odluarie yo kate bugo tudo ka wiye te owalore. Jo shortcut ngeny standards nitie. To jo shortcut ngeny. Samoro yudo ka sikul CDF manyiew ne bus. To nikech mijumbe dwa nyiew bus ne sikunde te 48 manie constituency to pesa no bende ok rom. Koro ibro yudo ka imanyo bodybuilder manyalo time yo mayot to gi pesa matin. Emomiyo nyaka waduok gini tingni ne ir ji duto. Ni kapok bas ne okelnu e sikul mu miel mu puoyo mujumbe to bende ung'eye ng'ama ogere. Nikech samoro ng'ama noloso structure cha to lose mna kuma bwana ni wacho cha. Yes. To koro rangi muduogo wire malo koni industrial area mogo e picha kapoko wuok karangi. Ung'iye ni standards moger kodo bas en mane. Nikech nitiere manogol mane wacho ni nitiere chuma milose go gin ma holo gi gin ma round. So diwiye nitiere kako nego bedie. Sijui centimeter di standards gi nitie tevio jay. Nikech gine standards bende miloso godo PSV matingo jowuoth. To bende luwoge. Ting en marwa kaka japiny nikech osechopo kuma koro serikal ok nyal timo gimoro amora. Wan kaka jopiny nyaka wapenjie ni to bas ni ng'ama nolose. To kata basic things mitimo ne service mitok sikul. Bende timo ne service maber nikech gani samoro mitok sikul ogola pesa no dhi otim service to kochopo kucha to ni bwana in just na gino gini ang na mi gimoro ketna keta gi onge sama ng'ato dhi timo inspection no deep oil to ngi filters to ngi keben filters ni gi timra na to golo plugs ni chalo nade japuonj maduong' onge gi sa. Koro wabede urwa kicha wapenjie penjogi monde kwa bro konyore kako oganda. Ting ni elwetwa Ken. Adoni koro walung wache ni mondo ka waseduogo yamo e Ramogi FM wane kaka nyalo goyo twak machielo. Papa ni mudong' ahinya. To bana ka watieke ni ting ne lwet ng'ato ka ng'ato. To gima kendo maduong' ma nyaka to wayiere ne gimiluongo ni medo tiegruok. En gima ber ahinya. Anya to ne joma tayo chenro opogore mag kembe, joma tayo matatu, joma ondiko derepe mariembo ne gi skunde. Nyaka wamed kwa wajaso rieko kod tiegruok mokalo mana ma ng'ato puonjore mar ndara ma ng'isi ni koro mastering imbe winyo kama to gi iloko kama. Nitiere puonjruok moko ma koro puonjo dereba obedo kong'eyo alwora mare moriembe chalo nade. Miluongo ni situational awareness ikdongere. Ni koro ka in kama chalo kama titimo nang'o. Anyalo paro kinde mokalo kinyalo kane uru tetne puonjo wach mar riembo e radio kocha kano wacho ni dereba sama in kanyo to intiere kod iriembo geche ang'wen. Mokwongo en ma ine iye no, mar ariyo en mane mbele ni, mar adek en machielo mane mbele cha achiel mane toki. Koro manyiso ni ng'amotelo mbele ng'ama ni mbele ni cha kineno ka okodhi maber to nyisi ni ng'ama ni mbele ni nyalo samoro yua kata break nyalo dhi marach. Koro in bende chako bedo motang'. Akicha. Jachien ni be kiseng'iye ni samoro biro ng'we airi titi ahinya ka en e lane ni to koro avuka donje lane ni awene kanyo. King'iyo kata mana masira mana juko bas mar ena coach. Yes. No ka ne en trailer wuogi e toke. To donjo kuome. Koro samoro ka ne en samoro ndara deny kata samoro ne nitie lach mar ndara to de bed ni samoro neno chien to kane nitie thuolo kecho ka ng'e ni ne odiny maromo nade
to nonyalo wuok oweyo to ng'acha kadho. To mak mana ni kata sama otimo kamano to ng'ama mbele cha podere. Koro ng'ama mbele cha ting'ne ng'iyo ni to ng'ama ni toka ni wuok nitie gima rach amba wuogi koso. Koro aparo ni tiegruok to nyaka med mana chiwo mondo mi dhano ng'e ni ka in e ndara to ing'icho maromo nade, scanning mari chalo nade. Kinde moko ne nyadendi moro oting'a to aneno kaka Wachni oting'ie mitoka. Mitoka. Doko tinga nyaga notinga e gari koriembo. Koro nang'iyo kaka wang'e ringo kechamba riembo kambo kayot friend walo sariembo gik madongo dongo. Koro ang'iyo kaka wang'e ringo taneno ka oketo wang'e mana mbele kako dhicha. Tapenye ndo koro nyaka ne wawuog dakika 2 mokalo. Pok aneno king'iyo side mirror machielo kiyo makoni to pok ng'iyo kiyo makoni. To pok ng'iyo madiere ni. Kwani hiriembo nang'o? An bora ni an elen na. Kaja manafwenyo ni seche moko aparo ni nyaka to tiegruok bede mokalo mana mar nyiso ng'ato ni nyalo mako steering kama tene. Nikech dereba wang'yo nego bene rengo ne oreno ni kochopo tung kato chako duogo sechego. E second achiel wang'yo serego, second ariyo wang'yo serenge gi gitete. Uwuok ma to donje madiere ni to donje matungni to donje ma to mbele. Koro en ana kamano nyaka oko. Koro en gima nyaka to dhano her mar timo. Tinde be nitie kata tiegruok minyalo kata dhi e mbui yaw YouTube ing'iyo kinde ka kinde mondo mi med riekni magi. Imed ni to koro en kaponi samoro kata mana geche moro ma automatic gi. Kaponi kata ni winjo ka gima geche brake iwacho ni ok thor lale geche automatic. Nitie makosa moro ma nyaka timre kiwacho ni gimoro ni ki brake olal. Ng'enyne jariembo ema nyalo mare mar tayo gari koro rumo. Ko samoro gari koro ringo bayo oko. To kaponi iyudo tiegruok makare makata in idhi medo jiwori kokalo kuom ote kata mantiere mbui mag YouTube gene kamano. To aparo ni dhano nyalo medo bedo derepe mabeyo. Mondo mi ka gima nopuonji higni 10 mokalo sani opogore nikech samo kana nderni gi gilokore kitgi kaka nopuonji e ndara ma ji gwenyore samo sani koro in e ndara ma un ji ang'wen te odhi. Samoro inok ing'eyo ni no beni koro idok koni nikech mano nokopuonji. Koro kaka piny medo lony to geche bende medo biro manyien ma samoro nigi lony mopogore gi mano tiegi godo. Tiegruok ma kinde ka kinde en gima kare. Nyamburko mare jecha kinde moko kana riembe kane wadhi lweny magotieno mar manyo taarifa ya habari kane kichur kode wach ni chur kode. Koro ng'eni kadonje mondo mi anyon kode ndara ta winjo ka opogore gi mara mang'iyo mariembo cha. Kechemi koro dwa gangore winjo ka gima nyaka tabede kod thuolo malach kode mondo eka winje konde. Kinde moko be nariembo gan gi ora ma benadaete. Koro kariembo kawuok Kisumu kobiro kama. Koro ane nyamburko maduong' tawinjo ka gima pogruok nitiere gi mang'iyo godo cha. Koro aparo ni kanyo bende nitiere wach nikech samoro ing'iyo in jariembo in dereba. To kaka ing'iyo gi gachi opogore kaka ng'at machielo en. Samoro mari en moro maduong' to dhi karo jeni kikawo midhi riye moro matindo ma tinde ikawo gi kor gine kane ma midhigo. Tingeni choga kendo osemako stare. Kejemo wuoyi mabati. Koro aparo ni mago gin gik ma gikawo matindo to gin gik mantiere kod nengo ahinya e rito ngima ji apaka. Puonjruok en gimosiko kinde nyakwara Mugajwang' en ni obwongo ochalo ot ma nyaka iketne gik moko e iye koro nyalo bedo ot ma gik madware ni e iye e yo mowinjore. Wakawo thuolo makende mar pod timo mos makende ne jowa kendo kwayo derepe te gi joma tiyo gi ndara kinde ka kinde ni nyaka warituru chike mag ndara. Nyaka ng'e ni ok in kendi e ndara, nitie joma moko bende matiyo kod ndara no mopogore kod in. Nyakwara Mugi dibed ni jatend piny Kenya William Ruto kokwano mar kweyo liet mar siasa ma osejimbore. Tinende twak osebedo ka nitiere ma jomoko osebedo ka bolo ne wach ni in wang' ni idhi bede rekod mar piny Kenya kaka jatend piny ma orito piny kuom higni 5 kende. Wach ma nyaka sani chal ka gima koro kere kama deny miwuoro. Jagoro maduong' mar ODM yande bende okeko oko ka Nyakwara Mugi ka wacho nitiere gik moko mane ODM gi UDA ne okete winjruok dwe mar 3 higa ne. Achiel kuom gi Nyakwara Mugajwang'
chal ka gima jatend piny Kenya osego okang' mar chopo dwaro makamano. Jande ogwela put mar ji 5 mabro ng'iyo ni to gik moko 10 ibro ketgi time yo machalo nade kaachiel kod keto tim report mar NADCO. Iye kanyo jatend piny bende nyocha olando ayanga welo mar ngire Makau Mutua kaka jatenda put moro madundo mabro ng'iyo ni jowa mosebedo kaido sando kelo to bila idhi konygi e yo machalo nade. Matimore ka giko dirane jatend piny Kenya ne orwako yudhe malawna elufe gi wiye mar neno ne omiyogi konyruok kaka yo makende ma sirikal wacho ni en empowerment. Wach manyaka sani jogo weche kata jonon weche mag siasa jotemo ng'iyo ni dobed ni en okang' ma otemo kuyo godo liet ma joma tindo osebedo ka dhiro godo sirikande. Sinia gige ruore to neno ni liet moro mane ojimbore cha teko mare ochako dok piny. Mokwongo gik moko 10 mag winjruok MOU kod ODM gi UDA. Mar ariyo NADCO report ma weche ne jo siasa moko osebedo ka wacho. Mar adek ka gweno pok omuonyo bando ero compensation koro biro. Kane primary mane somo chane Maseno. To kane Maseno chane une zone mane? Machane wan ni Nyawita kozuka. Nyawita zone. Kane udhie piem mar ng'wech, nitiere ng'wech moro mar luoro pap di ng'wen. Yes. En 400 meters. Yes. Koso 800. 400 dichiel. 800. Bas. Nitie moro ma kodong'o luoro pap dichiel. Di ng'wen en 1500. 1500 no. Yes. Nitie kumigoyo olang'. To koro in kaka jang'wech itiyo gi wi. Lap mogik. Mae lap mogik. Lap mogik mar siasa mar Kenya VOJ nochakore chieng' mane commissioners manyien mag IBC ochame muma maka gisewuok Supreme Court to gidhi gidonjo anniversary towers magi bet ma Erastus Ethekon obete kom mobedo gi bura magi yiero vice chairperson mane olang' manogo ne yiero mar 2027. To kaka jang'wech anakoga ni ananyamna ringo ka koro ilawa. Ng'wech moro miringo ma ken gi ringo anakia. An ka ng'wech owuok mano kende ng'wech badaring. To strategy en achiel. Yes. En ni samogo lang'no to ng'ato ka ng'ato neno tape. Obor kode maromo nade? Abor kode maromo nade. Tang'o gang'o manyaka tim. Kane in gi pace setters, kanye ma kori we pace setters mondo kori ring ng'wei mondo dhi yud midila. Ineno. Nyaka sani nitiere ji ODM ka. Manyoko ni wan wariwore kodi e wi weche 10. To wi weche 10 gi pok itimo gimoro amora. E wi weche 10 gi pod waneno abduction. E wi weche 10 gi nyaka wabedie gi team moro mar review mondo wang'e ni tang'o gang'o moro timo ang'owa madwa timo. Nyomigi. Gin gi koko? Sani koro giling' thi. Giling' thi. Yes. Jowa mang'eny nosetho e ODM ka wane mwaselalo ji mang'eny e weche mag maandamano to onge gima sirikal timo. To miu expert mar pesa. Raila Odinga noketowa e gini to gigo ma jowa manolal pok otimo ang'owa pok wawinjo kata kiwacho wachgi. Wan gir ng'ani ni kaka wanene nyo timnegi nade? Negi compensation committee to ng'ama chair? Jakorgi. Bas. Ma wudu manyorengo ge Azimio ka. Ene makoro oigi gini. Gima William Ruto gi Raila Odinga timo giwacho ni giskiza gima ng'acha wacho ga ni skiza ground. Nikech en alap mogik tilao tol nitie gigo ma ji wacho. Tikuongi solidify base ma in godo gadieri. Nikech kanyi winjo ka Raila Odinga loso wi kondiek. Nyo wacho ma very clear. Nikise wacho one term to so what? One gini kendo what's go very careful. Inyalo paro kano loso kaka mega manage wacho no support Sifuna to duogo wacho ni I was misquoted. Na wacho mnane Sifuna ni gira tiro mar wacho pache. Ewi kondiek he was very clear. Judge us. Judge us. Gowa uru kogno gigigo mwasetimo kochopo 2027.
Ene serikal kusonge serikal? Sio kubweka na one term. Yes. Ene serikal. Exactly. So gidwa solidify base mamargi maging'e ni kwa kriwore UDA to gijo Kenya Kwanza gi to gijo ODM madibenti. To mano ging'eyo ni ng'wejni olang' moseywakni gisegoya atua moro. Koro gitemo ng'iyo ni to gigo ma jopiny complain, gigo ma jopiny wacho nok dhi maber, ere kaka watemo timo gigi, watemo chopo singogi, mondo watim ang'owa, mondo ka wachopo kucha to wapenjogi ni to donge nudwaro kama, donge nwatimo, donge nukwayo kama, donge nwatimo. Sani kama siasa ochopeni, emomiyo giwacho ni joka bende wachnwa nang'o giri ma gibro timo, ok nugonwa koko ni one term kende. Wachnwa uru plan uno. Chien ka ne wawacho ni William Ruto ni kama rach, nikech pod onge ng'amu piem godo. Koro piem gi slogan mar one term. Nikech koras manitie en ni one term, mano kende emo piem go. Poko yudo ng'ato mudwa piem go. Emomiyo sani ineno ka koro omanyo candidate modhi laro godo ko mondo penje ni Fred Ito in gang'o. Ang'o misetimo ne jo Kenya. Nikech one term to jibro wel kate diska winjo ni oache ano kadhiga disco na weyo. Ika ng'enyo. Ta winjo ni disco moko nitie makedhi to mage gik mimiya. Hey. So sani poden kamano emomiyo koro kane nitie ODM ka jok mawacho ni one term. Nikech wach nade ko poko bedo implemented, nikech compensation gi to koro oseketo gino madhi neno ni gigi otimore. Pod udwa dhi go koko gi one term ODM ne bedo matek, nikech gik manyu chunje manyu liero ne ujafanya ema koro timo. Yes. To mbele ka nitiere mang'eny mabende maling'ling wacho ni pod wabro neno kotimo ang'o akotimo. Nye giwacho ni gidhi brodo gi joint parliamentary group meeting. Gik mang'eny ma waywak ni koro payslip wani gini tindo dong duk, ana kono nyakwar peres ni mara kikan omeya. Modonjo nodonjo, nikech ka ng'iye to enduru. Stress. Gigi notime bunge ka. Ang'o ma koni ni jogi ok nyadhi beto parliamentary group meeting no to giwacho ni wach koro mar affordable housing ni wasechoko pesa moromo. Koro onge tiende mondo wacharge jo Kenya, koro wan kaka wabunge wakelo check mawacho ni gini wa collect mna nyaka dwe mar 2 higa manyien. Donge nyakwar peres bro donge gigi moro mabup. Mobro dhi nyionwa godo chai 3D kwa tieko chenro. To koro en mnani serikal ber. Payslip. So strategy mwabudhi neno mbele ka en gigo ma japiny ywak ni hinya. Serikal koro dwa chalo ka gima winjo japiny. Nikech olang' cha osego, ng'wech koro chomo kacha, imanyo medila, to gima bro mi medila no en ni to bende gima jopiny ywak ni bende resogi. Mane matimore. Dibe ni ma ben otude gi okang' manyo kao mar wako yudhe manyo pongo State House giko dirani. Empowerment. Konyruok gi empowerment masani koro en nying manyien mitiyogo mar konyo ojende. Inyalo paro William Ruto kane chung president mokwongo. Ka wash moka jadhiega Oloitoktok Road ka to vijana go kani god guno mpaka ndalogo no kinyako ne gini William Ruto rach. Nikech noko ni Buda umesikia vitu ametuambia atafanya, tutapata malono. Mimi nitakuwa na kawoshi yangu, huyu mzenga ntawacha. Nikech ukone ni Hustler Fund dhi biro to dhi kaw loan to dhi chako godo mare. To noneno ka gini bro gole kuma entie tere kamoro. Kati wacho noko timore wane fwambo waka pokwane noko timore e weche mag Hustler Fund gi. To sani kori yudo ka kijana no nyo dhi State House mo wuok gi machine mare luoko mitokni. Odwa we luoko moro mochodho gi besen to go e koro mtokacha to timang'o atotieko. Koro dwa go ubro koni mi natambua huyo bazenga. Manyo wuok ga piko ne. Kariembo koro we moro mar joka michulo 310 per day cha.
En koro en mafuta, ting'o ng'ami ting'o, to pesa ni modonjo godhiambo, chaye gi mandas, iting'a jabi dok go e ot, in maber. Onge ng'ami chulo mani kodesha piko kuome. Bende ng'ani bro kone ni ng'ani? Grach. So siasa osechopo kuma koro lang' no osego. Koro ng'ato ka ng'ato nigi strategy mare mar chopo kacha. Ema koro William Ruto timo, to Raila Odinga bende timo ang'owa? Konye koni. Nyaneno kata kobedo gi jotelo mag jo apiko na State House Nairobi ka. Owacho ni nengo apiko mosebedo koywago ni malo ni. Wadhi timo gimoro mondo waduok nengo chien. Gavana, ma en kwano ma ogoro bedo piny mos. Victor, kapok abiro apiko no to akwonga ome gi kama aje wego. Yes. William Ruto, Raila Odinga omake. To kwach kidwa negi e jok mose mako kwach. Timako kwach gi net kata onget. Iume godo. Kise umone kichingini koke ger. Koro koke cha kose dhi ogoe net cha. To onywando gi onywando. Koro kako gol gi onge. Victor, mbura ma koke bith. Kidwaro mondo mi make maber. Tikao gimoro kata ringo isoe agulu. Kae to soe nyume wiye to wiye moko gagulu. Koro agulu emo mako. Koro agulu kose donje wiye to koro mbura rundore mana kasa. Mbura koro rundore mana ni. Kata guok koso wiye e kube. Kata i agulu. Koro moko. Koro koke ni ng'ada. Mae e kaka William Ruto jakomo mako. Koro ng'ado koke. Wanyisi gi momiyo ng'ado koke kama. Ka William Ruto nyo poko lando ji abich. Ncha ni nene oboke malo kae ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta jolombo jakom. Wi poko wil. In wi ok wilga. Ginyise ni wadwa miyi kama mondi timonwa kama. Ni wang' ni kore kwa toko nego maber. Madhano penjendo ka nyota me ka ne ndalo cha. To jomoko bochako wacho ni Uhuru kata ka ni oko to fuko ne tut. To siasa en about interest. En ni miya tami. Mara riyo, Sifuna nyocha noromo kor William chien kacha. Ma nwabet ka monyisi ni Sifuna gwe dhoth. Koth dhi en koth dhi. Ko gwe dhoth kama to samo gwe dhoth no. Jo jakom mendo mana meda kama. Iwinja. Jodi mwacho ni gini dhi marach, ground rach. Koro medwa. Mae manyo duogo gi ka koro gi bet gi William Ruto to giwacho ni ne wanyiso jopiny weche 10 manonego watim. Achiel en ni mondo ni iwe ndicho mineno koro ni ndichani. Iwe. Mara ariyo, kama je wachecha, oganda Luo osewacho ga kinde duto ni jo ODM gi Raila Odinga ni tiyoga kodgi kose donje sirikal to wiye wil kodgi. Mano okwach ma wacho kiwuok oko tibiro njo ka ji wacho. Mi jakom bende onyise ni e 2017 ka entie jowa mang'eny manoseinyore manyocha ka ne sirikandi gi mar Uhuru cha nunego. Moko bende nugo gi risasi kaka nji wacho ni koro goma na tiende gi risasi. Ntiere liete mang'eny kaluo to kaluo kende. Koro jogi mondo mi giyie koda ni ber William en ni chulgi. Kato bed ni onge nengo mar ngima dhano. Kato doko ni onge nengo mar ngima dhano. To migie gimoro mondo mi gine ni kare in gi gudu wile gima wawinjore ni wadhi timo. Nikech kok inyal timo 10 manyo wawinjore gi. Ere kaka di nyiso gi 2027 ni kare William ing'ama ber. Yes. Mano wach maradi. Mano wach marariyo. Mae manyo miyo William no chuogo kamiti mar ji abich. Ma ineno ko siepwa Oguda ni ye kanyo. Siep na Agnes Zani Senator nomi. Yes. Ni kanyo mondo mi ging'eni to winjruok gi ni chalo nade. Mae William timo nikech kama William nitiere sani ene aker keke. Makama William jakomo tiele makoro bikech ng'en jakomo se gombe ka kama ng'eny kabisa. Sani koro jakom e adundo William. Mana dier mantie. Adundo William kama William gwecho godo en jakom. To jakom ema ni neno kata ka wiko ndie kacha ema ne nyalo loso ne kiwinjo kokone ni one time so what.
Ene morwako nyaka jatend piny. Ene morwako nyaka jatend piny to kiwe rwake no kende. Sani Kaluo e kama William Ruto gweyogo. Nikech ka Jaluo mor to Kenya mor. Winja Victor. Ka Jaluo mor to Kenya mor. Koro William Ruto ng'iyo ni kama onyalo yude mana kaka iwinjo je wache ni nyaka ikwong ing'e ni kama inyalo yudie mari mabes mari ni ikwong isolidify kidhi imany mamoko ka nikech ma en siasa. Mount Kenya osedhi. King'iyo kisika ombuch gitin lakini gin bende gichalo rarangre makata dhi kata duogo ok inyal wuoye. Northeastern kucho ok inyal kawo ng'at ma kochot ni dhini ma biro wuok ni sani koro gin jolang'o to oganda Luo. Koro ikwongi manyo magi kisemanyo tiketo kano. Koro mae e gima nyogore kae. Kibire wach mar compensation nikech ang'eni en gima omulo jo ahinya. En gima ber nikech kuom thuolo mathoth Jaluo oseneg pacho kae. Osegogi gi runge mar obila, tiagas gitemo osebet kikelo gin gik mahinyo ga mana Jaluo. Omiyo ka jakom nyosundo William makoro wanyalo ng'iyo ni jogo mosehinyore e lwet obila. Jogi koro inyalo kony nikech ing'eni sama Victor ka wacho ni aduoko ni sani mane an go, tiende na wacho bende ni ok abi medo timo. Koro mae en okang' maber mondo mi jowa mosehinyore kinyalo dhi chulgi mak mana gima jakom ODM to gi jok manie sirikal makao mutua nyaka ng'i ni gini nyaka koro time yo ma uyanga. Nikech achude bende koro dhi kawo thuolo ni mibiro ka ng'ato biro gi list ne ma samoro ni mbala moro manoyude Ong'ora. Ema ebo biro godo ni ambe polis no goya. Ramba gi Ken ka nitie jo mau. Yo ramba kanyo winjo wach. Gintie gi jo mau. Kata samoro idonjo ka chien. Kata idonjo kokal kuma wich wache. Ma samoro ng'ato ni mana galama ne. Ma samoro ng'ate manoware ko kuma nogoye. Embo biro kae. Victor ngomo miya wacho mai nikech jopiny ma winjo wa ma samoro miyo moro dong chilia nikech wuode no nege mandamano. Nyithindo moko dong kie nikech wuon gi no negi mandamano. Kinyalo paro baby pendo gini. Gi jok mosetho weche mag siasa gi nyaka ng'ini makao mutua ni okang' mane magibiro timo nikech jomoko bende nyo wacho ni nitiere jowa bende manohinyore 2007 ma pod dok ochul. King'iyo Uhuru gi Kibaki ne gidwa chulo joma ne yakorgi ahinya. To jowa manohinyore e mbulu ma 2007 pok ochul nyaka sani. Kidhi Kisumu kacha to gin gi riwruok magisedhi nyaka kot mondo chulgi. Koro mondo gini adhola ni tieki aparo ni en mbaka manyaka go malach ni to ere kaka jok manohinyore 2007 ka ke 2013 ne koko ne onge ahinya ko bire nyaka 2017 mondo adhola ni tieki to gi kukune. Victor e juma mokalo ni mana kar mibadhi ka ni winjo report manyocha no wuok ni dhano makwan gi romo 100,000 mosetho moko bende ok nyalo yudi chamo pesa jodongo. Mangato ni bur ten pesa jodongo donjo ne adonja. Pesa ni nitie ng'ama pesa ni dhine. Koro Kenya ka wang'eyo nitiere achude mabiro tiyo gi pesa jok manobilo hinyo gi manonegi gi. Mangato biro mana gi list ne en osedhi ka chief ose verify ne tido ka jok donge ji chamo ga pesa nyithi kiye mang'eny ma nyithindo moko nego bini gine mang'eny kabisa. Koro magi luoro ma jopiny nigo. Emomiyo makao mutua gilange nyaka gibed gi structure mowinjore mabiro neno ni jok ma idhi miyo omenda ni gin jok mowinjo timang'o oyud pesa. Jok mowinjo yud pesa ni moko bende biro ka pesa ni samoro gole kata milion 2 lakini madhi chopo piny. Victor ing'ado wi waro wi matin. Ombok wi magiko ni ng'ato yudo siling 50,000 to pesa to sirikal no golo milion 10. Koro ka poko chiu pesa ni ke chiu ma pesa jopiny kapoko chiu pesa mibi mi jogo manohinyore gi nyaka piny owacho keto kang' mani bigo ke jogweng' ong'ere. Ong'e ni onyango ka ng'ane endo tiende cha kuma noture yo machielo. To ng'ama chielo ni en nyocha no obila nogo bamne emomiyo ene wheelchair. Erokamano. Mondo kech en gima ber Victor katieko en gima ber kendo en mondo bende jakom nosun ma jakom emosunde nikech kata mana chieng' mar Madaraka Day no tale e buch galamoro manotimore ma bei kata koro ma jakom ema nosunde gi ODM en number 1 en achievement ne ODM kech kane giwacho ni wan gi UDA weche mag abductions gi orum mar ariyo gima duong' malich ni chul jok mobilo setimonade jok mano Uhuru nego to jok ma William in bende sirikal osetimonade onego ka koro kech ok dini ne nyathina to ng'acha chaki nyise ni mondo ng'ani odhi ogoni kura
kata ka odoko ni chudo ok nyal duogo ngima lakini gone gie mos mondo oganda luo mosebedo ga dhola mathoth e weche mag nek yuepi wangi moganda ma obila donja to go agaji ka dhok kaka gik manotimore Nyalenda ka gone gie mos e yo makare manyalo miyo jopiny wacho ni kare William ilokori adier. Erokamano ahinya. Ken gini neno ka gima jatend piny Kenya go kwande bende mariek mana kaka Senior J Bonyo ne kete ni siasa ma Kenya ni osechopo kirikike. Koro nyako bige rieko moro monyalo dok godo telo kendo. Gima ber ni riekni ma Ruto tiyo godo gin riekni ma weyo ber. Nikech ng'eni nyalo bedo makora ma itiyo gi riekni mar mondo wuondi ji mondo siri lwedo lakini gima gidongo onge. Kaponi en rieko mar ne kelo rawere e kar yot mare Nairobi ka kendo momi gik ma gimiyo ika karo bed mane minyalo ti godo. Nikech gikone kata jogo owuok mane telo kawuono to konya doko chako magi apiko ka. Koro aparo ni gin riekni ma kata bed ni siasa iso e iye kata siasa ni e iye kata be chunye to dwaro ni mondo mi jogo siri lwedo e yor siasa. To en be gikone to lokruok owe ngima jogo. Wadok chien matin tu e wach mar Harambee Stars cha. Singo mar $1 million bang' loyo tugo cha. Ng'eni kada ingol ma William Ruto telo sani. Ok odhi chako many jotugo ka pesa. Koro aparo ni ka gin riekni mag siasa to kare gibeyo med mana tiyo kodgi. Ne wacho kinde mokalo ni sirikal mar Manywanda ni en e koth makoro sani nyidho masani koro nitiere ma jogo manie iye owinjore bed ni koro komoe. Kendo iwinjo ka kata mana kinde mokalo ka Mama Ida Odinga wacho ni ma kodhni obira en magima kadha yucha wakomie. Inyalo paro ngero mane wacho ni kikibed kod geno ahinya ichala kwenda mane ogero dero ne Benda Hula. Kech gero dero tingeni okipuro ini dhi mana hulo bel kuonde ma ji oseke. To mak mana ni matin ma iyudo no ikaw itiyo kode piyo ka pode ochal kako chalo nie. Wach mar chudo mar jogo manayudo midhiero kata masira e lwet obila kata mana e yo moro amora e kinde mag ng'anyo mosebedo kadhi nyime pachoka. Ing'iyo ni motelo ne jiwe mana ni samoro William Ruto temo mana luoko nyinge gik manotimore e bwo sirikal mare kende owuon. To king'iyo to ineno kiduoko wachien nyaka higa mag 2017. Nyisi ni gine dhi mako nyaka joma ne okale matek e lwet Uhuru Kenyatta. Ng'eni kacha be mane pek nitiere ma samoro ji koro dino wang'gi. Tinyalo paro ni wabedo kod buche ma nyaka sani pod ywaredo nikech midhiero mane jopiny moko neno e lwet sirikal mar Uhuru Kenyatta. To gine dok chien nyaka kinde no. Matiende ni William Ruto dwa ni mondo jo Kenya okaw ni en motemo mondo mi oluok nyinge. Odwa ni mondo obed ni achiel kuom yore ma jopiny nyalo neno ni adier sirikal ok opuodho wach mar rocho ratiro mar oganda. King'iyo gima piny Amerika nche ne temo lieko kendo komako wach nikech kokaw nyaka ting mar president mokalo cha. Koro mano nyisi to king'iyo penjo mane ineno ka od bura mar Amerika penjo e wi winjruok mane kind Kenya kod Amerika. Achiel kuom gima gipenjo ni kadibed ni samoro piny Kenya samoro tiyo marach kod teko mare mar rocho ratiro mar oganda. Inya to king'iyo weche mag ng'anyo lal kod ji kaachiel kod tho mawuok e lwet apisas mag sirikal. To ma en achiel kuom gik manye bende nyalo kelo nyalo miyo kata ka Amerika timo nonro mare to gibro wacho ni king'iyo ng'ani ok apar ni orachi erwok kaka samoro ng'iyeno. Koro mago gin gik mantiere kanyo. To ing'eni nengo mar chulo jogo mayudo midhiero e lwet obila kata mayudo midhiero e ng'anyogi ok en gima yot. Osetime e pinje natemo ng'iyo moko kuom ranyisi mag pinje mananeno kosetime. Anno ka Afrika ma milambo nitiere konde nosetimo chudo makamago. Piny Amerika owuon nosetimo chudo makamago bang' joma no wito ngimagi e ng'anyo makamago. Piny mar Bolivia kod mamoko. To en nengo mani malo. Makiwinjo Fred wacho no en gima nyaka sirikal bende many riekni. Omiyo nyaka ne los ni aput moro manyalo nono ni to en yo mane midhi ti godo. Kech nyaka gidhi gilos chik miluongo ni framework ma gidhi tiyo godo mar ng'eyo ni to gin ng'a gini midhi chulgi e yo machalo nade. Nyacha winjo ka Fred ncha ne gitwak kod David Oyola Kiasa ma jandhiwa ma ja MDG cha. Ka wacho ni sirikal bende nigi riekni kata bed ni achudhe bende nigi riekni sirikal kata bed ni jo sirikal moko be achudhe go to sirikal nigi riekni mage. Ng'eni sama ng'ato otho tikaw gimiluongo ni burial permit cha. Burial permit cha
kaachiel kod death certificate ondik gima nonego ng'ato. Kaponi ni itho e ng'anyo to ndika chacha ni no itho e lwete itho nikech risasi mano chwadi. Koro mano nitiere yo ma sirikal nyalo ng'eyo godo ni ng'ane no tho kama. Okay. Ka intiere kod hinyruok mane iyudo ni dhi osiptal, nitie barua ma daktari ndiko. Koro apani nitiere yore mathoth ma sirikal nyalo tiyo godo mar ng'eyo ni ng'ane nohinyore yo makare, ng'ane no yo makare, kaachiel kod mago mag bende chopo machiegni gi timo nonro kuonde ma ji odakie. Kech gikone to nengo ni duong', onyalo biro bedo nengo mar kata bilion 200 kadhi nyime nyaka madhi mana trilion 1 king'iye maber. Nikech king'iyo joma osewito ngima kata ma higa mar 2024 nyaka 25 ni gin ji ma ohewo kata mana 80 to joma oseyudo hinyruok ohewo kata mana 700. Koro nyisi ni en kwan mani malo kiduoke nyaka higa mar 2017. Koro en budget ma kaponi sirikal ok oneno matut to ng'ato dhi tieko ode samoro ka nowegi e Linton. To ng'at machielo mabende samoro ne pod gone ngolo to sani koro odhi chiwe moko bagien. Ng'ato be nyalo meto. Ng'ato be nyalo meto. Nitie kama koro sani ng'iye ni koro en kama onyalo soyo. To kikawe bigero kode kanisa bende nitie makosa. Kanyo to polo nyago e mbaka. To mak mana ni kech ngeni Mwambe wacho ni kanisa en chuny dhano. Koro kidhi kwalo pesa midhi gero go kanisa tapani kata Nyasaye ok nyal rwako kanisa. Biye kodi. Kanyo to koro owe ne jodolo bishop. Ngeni nyalo fuone matut. Dero kama nanya. To mulen na wach mar okang' manyo kao ni wacho kanyo ni gik manyo miyo yudhe State House Nairobi gi. Gin gik makelo konyruok achiel direct benefit ne yudhe gi giwegi. Makata ka ne ogiyie kode bedo ne gima yot mar iye kode. Gima ji biro penjo ni to pesa mar empowerment ni en pesa ni oa kanye kose magi gina sanja moko michoke e agulu moro miluongo ni confidential account ya kusona. Koro mokwongo Kenya ka wang'eyo riekni manitiere. Mokwongo apane yudhe mathoth e Kenya kata rawere mathoth e Kenya ka. Kata kiwe mana modhi e kar yot mar jatend piny cha. Rawere mathoth ahinya nitiere ma chunygi osejok. Ma samoro en chunye no osejok mana odhi donjo e weche mag anjao mag yedhe mamero ji, kong'o. Moko bende odhi donjo e anjao moko mag kuo kod njore. Moko bende tinde nitie tie ma baya e boma koseywa dam ne moro. Koro samoro kwecha kanyo matino kwa ng'ani koweyo ng'acha to chako kawo ng'ani chako dhi. Koro paro ni jok mar chuny no osebedo ne rawere omiyo nobedo ne kata mana yot mar mondo mi gidonje ng'anyo mane timore ka. Kech gin gi thuolo marach mar go koko nikech koro gima ginyalo timo onge. To king'iyo wenge gi kata video mosebedo kaluorore maka gi kache mbui mar kaka ne gin gimoro e chunygi ka gidonje kar jot mar jatend piny ka. Ta paro ni kiwe siasa tenge to kata in owuon tie ka gino ne mulo chunyi gi moro. Nikech kuonde mwawuoke wantie kod rawere gi. To samoro nyalo wacho ni adiri ito intiere gi tich monde samoro kigo sut kama kikadho kidhi tineno ka nitiere moro mose mondo ma en kumo wadhiye. Okia piny chame. To samoro ok en kech echa nikech samoro luasi mar kaka uchumi osebedo karingo. Kata William Ruto ni oyude mana ka en kamano ok no chakore kamano nyoro. Koro aparo ni en gima ber kaka noneno ranyisi manotimore chakech rawere gi osegombo ni mondo gichope kar jot ma jatend piny ka. To koro ne gichopo mok gichopo gi ng'anyo. Koro aparo ni en gima ber ahinya kendo kata mana jotend piny mabiro nyime. En gima biro bedo kaka inyalo tiyo kaka ranyisi ni kara en kama inyalo donje tinyalo wuokie gi ber. Nikech kada William Ruto wuon nowacho ni State House ka en kar jopiny gi ratiro mar donjo e. To mano bende Victor ema miyo kedo gi jatend piny mantiere telo mobet yene gigi ko wacho gi kai Victor to ji wacho ni ginene nwadhi ahinya. Victor, jatend piny mobetie telo e Afrika ka mondi gole ok yot nikech William Ruto number 1 oyawo dho ofuko oko sani. Sani oyawo dho ofuko ineno ka ofuko moro ne ntiere mane deni go mane gikanie pesa choncha mane kasto isoe kamoro ka bas koro kose soe to ka ngoduogo wae chiro kose uso bala gibando to koro ole kama to kise nyakwara bi konya kwano koro mane gima William timo. William oyawo dho ofuko sani to odhi chando jogi mabor. Gima nyo timo cha William nyo timo campaign
walunga gigi William osechako je yo wacho gicha ni chieng mano land ja IBC cha ma joko donjo office emonogo iyo kot koro William Ruto osetieko wachni gimotimo gi nyithindo gi Victor ka onge gi kalamni en mani koro mara nto duobed maber ahinya to kaka ndik ka otama kimia kalam mora mora number 1 en ni se konyan gi kalam ndiko nyathi kod obed manie chalo nade to onge gimo cham chiengno to William no se coordinate gi wabunge ka nekech king'iyo to dhano po mana gokinyi ni baba kendine landi jido pongo kae ne gise coordinate gi wajumbe ji adeko mi MCS gi gina gise kaka gikawo joka gima duong' ne nyithindo go en ni gichiemo penjo maduong' niya how sustainable is this obiro chiwo omenda ni maromo nade kum thuolo maromo nade nyaka chieng campaign chopi nikech nitie gima je wacho kacha masamoro nyalo nune jowinjowa ni gik mang'eny manyocha William notimo masamoro ncha hinyo jopiny odhi golo te achiel kuom gi ncha neno Nengo University odwoko kosoko odwoko ndicho ineno kindicho kosok ndichi olal marari yo payslip ka be ni manage gi piji mane sine wacha bineno jok mano bilonego gi binjo ka wawuoy notimo nade odhi chulo koro William Ruto en a populist en ngat matimo ga gik moko mondo donje chunjo piny bang ko gik gimara chieli ga manyien ji biro mawero William nekech kakineno sechako choko nyithindo gi to kelo ochoko to kelo to mi maridi ochoko to kelo to mi maridi ma e siasa manogoyo 2022 manomiyo donjo e chunjo piny dike janeno kanyo nyene county ma Kiambu bende banga e kanisa ne wacho ni jomoko wacho ni onge gima satimo kare wadhi kod kamigera affordable housing mochoko yudhe manyoti okacha mang'eny kabisa onge erege Victor ine mana wacho ni ka e banko yer William ni William Ruto ofuku ne tut kendo lwete beto macha notimo gika kane notimo gi pesa ne Victor inyalo neno ka ngacha no bago jodolo mako donja gi gunia e kanisa jodolo Victor gicha lich makoro jogi wacho ni mai ngama wuotho wiro mako donja ni kata menogo en mani to wuotho nade jodolo ni choko gi lori kama to this state house daba gine magini chako donjo next gi sechako lebo stage ga state house ma wacho ni chai wono tie ka wuog nono sani jogo ogero kanisa mobiro kawo gi to olo gi alfaboro dichiel koro mai nyisi ni William Ruto peso ingo dhano William sani kati donjo idwaro mana MCA dhano nigi nengo ne dhano nigi nengo ne to kidonjo ma jeyo semi advice ni bas kamili wachunge kasipul ka bondo kacha ntie kanisa ni SDA gin 20 adwen ginene Catholic gin kamae Protestant gin kamae gone gi budget makisebi donjo tingeni bas keo nyangwen kacha ntie kanisa mane gero pod ni pin kamae in kisebi tikone gini bas an koro nyaka otini Nyasaye gi gima wan go neke gigi waduto momondiko kata kanisa no pok no nyon momondiko chieng no ekibiro neno ka orwako lawro to gi namba mabe pok no tweyo to ka en gino oyie nag nyaka lake mondo bed jalejo chieng no duok ne kose yiere dakteche timo gige town kama koro mai dak town dakteche timo gigo e town kama ng'eny togo manyingwon to jibe mane kaka William goyo siasa ne emomiyo tugo tiende dibet matek nekech Simone en godo to ibende kik wil na gwambo mapende no puonjore gode tiende coach kaka ni winjo makati pako Mourinho cha koro gin wang' achiel giro nyuok hii penjo wach ni empowerment ni pesa ni akanya VOJ waonge gimiluongo ni campaign financing lo emomiyo kubiduoki to bende jogi bro koni ni donge gen jo siasa donge miyo gi osara donge gin gosiepe masama gi wuok to kaka watimo gani ka in garambe to watkino ni matin same dhi mi gole cha bendi penji ni golo kanya penji jogi bro koni gin gi networks gin gi dichi pesa to sama ine siasa VOJ kiongo siepe machung kodi to kara siasa ni rach ibro penji ni iwuotho gi ng'a iwuotho nang nikech empowerment ni kochakore to wapenji penjo kuongo ni itere ga kanisa muago e nduru koro wetere kanisa itimene mine
women group to gi youth group to gi mamoko. Ma bende wapenjo atimang'o. Dongi neno ka mrengo moro mar Caleb Amisi, Edwin Sifuna Giri bende wuok bende gitimo empowerment. Ginto dak penj geni margi gigolo kanyo. Pesa manyo singi na Harambee Stars samo gole makoro anto koro ko golo million tapidho yena pare. Dak wa penje no golo kanyo. Sama inja siasa to gigo nitie. To William Ruto o combine jo siasa ariyo. Daniel Arap Moi to gi Raila Odinga. Moi no ng'eyo tuk Simon. Makata kodhi primary school. Tunga ng'ani chieng'no un maber. Dhiang' onindo. Hey, ung'e ang'eya. Mano ema William Ruto kawo nikech ong'e maber. Ni gimomiyo wamondo gokinyi. En sende. Momiyo sapar UDA kambini. En sendi. Erokamano. Jomadongo ne wanyalo go mbaka matut ahinya yiero ma duno mochan tim tarik 27 mar 11 gani kaachiel kod wach mar bura maduong' magala moro mabiro kelo kanyakla sirikande 48 sirikal achiel moting'o sirikande 47 devolution conference machakore kiny e dala mar Homa Bay. Wach mari mogik kiparo ni sa orumo. Victor, apano wach mara mogik tenore ni nyithindo ni dala. Nyithindo noloro school. Kinde duto wacho ne nyithindo ng'ao. Thuolo mar jumbe adek magin godo ni nyaka wang'e ni to nyithindo wang'iyo gi yo makare machalo nade mondo mi kibiyawo sikul to nyithindo moko beg ni jogamo remo. Kata moko bende bed ni nitie nyithindo ma samoro wuok godhiambo kaka Jencha ne wacho juma mokalo ni nyathini kowuok godhiambo sa adek pod ok oduogo to nyathi manie form 4 form 3 ka nyaka ing'e ni to dhi kanye. Koro nyaka warit nyithindo yo makare mondo wang'e ni jomoko ma bende samoro kawo advantage mag rocho ratiro ma nyithindo e kinde makama nyaka wami nyithindo lwasi makare sama gini e dala ni mondo nyithindo ka biro dok sikul to wanene gichak gidoki e yo mowinjore to kende yo mayom mana kaka nyocha kinde mane ogini e sikul. Erokamano. Wach mari mokalo Nyakwar Perez, wach mari mogik. An korka weche mag masira mag ndara da par ne mana jo riembo gi joma tiyo gi ndara mondo wamed mana bedo jomoluoro ndara mondo kik wabed gi chira ahinya. Ngeni wacho ni otoyo maluore maru. Koro ka bedo gi chira ahinya ndara ma samoro nyalo riemba ka iweyo steering gi lweti te to wanyalo bedo ni ok wanyal dak aming'a. Koro bedo joma luoro ndara nikech ndara weche gi thoth. To sami riembo ting'eyo ni in kendi ema pachi lew. Ng'at machielo kendo mineno kendo bed jandego bed jatielo bed japiko mano ng'ama wiye rach. In kendi ema pachi lew soba. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Erokamano vioje anto mara to pod en mar opira. Aneno ka engineer Lazaro Kanyambok paro no ni wa parne jopiny ni sirikal bende osetiyo matek. E weche mag neno ni weche mag chan gi odhi maber. Anta paro ne johera mag adhula duto ni wadimbre uru kawane pap. Nikech morwano kiko bedi e gino madhi jamonwa mbele ka. Nyithindo katugo maber to gima dwa timnegi en mana bedo discipline. Nikech mondo tukete magitugo gitug kawan kodgi e pap kanyo. Mano bende morgi. Erokamano. Mara be okopogore gi masini owacho no tuke mag chan gi itiyo go kaka rapim mar nyalo gi thoch Kenya mar bago tuke mag AFCON 2027 Nyakwar Mgajwang'. Ka wabagne kode kalure koda weche mag jopiny kaka wadonje pap Nyakwar Mogi gini kamoro nyalo mayowa ber mane waseloso gi nying mane waseloso. Kuom mano wane kaka wanyalo rito mathin waseloso gi ber ni te maricho gote wane kaka wanyalo duoko gi chien. Ka kamano mar Nyasach kwe bed kodu e juma nyien ne joma dhi nyime kod kiche lamuru ne piny ne depete rituru chike mag ndara ne jawuoth in bende ne luwo chike kerito chike mag ndara mondo warit ngimawa e kuonde te ma wadhi. Oriti ma kawuono kete mana ka pod waikoni mathoth Ramogi FM gi Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan.
gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kech mana manya sai nolose polo. In, maiye yawa, inisechako nyaka ng'eyo gimoro amora ma pari dwaro. Wow, jomoherore. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan.
sakwa Naberine mageni engi mana Nyachatuong nyatijo sakwa Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni nyakora moge jwango kinyi makawuono chenro en mara mbaka oromo kama ntiere kar kae kaun tarik 11 dwe mar 8 higa mar 2025 mano kaun ntiere kodi kar kae achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni chal mar wach to en mane. Odiochieng' makawuono ok en mor ne oganda mathoth ahinya oganda mawuok e alwora ma Nyanza e alwora ma Nyakach Jwang'. Iwacho ni masira mar apaya kawo ngima en magima ka ngima piny maru e piny Kenya ka oganda mathoth oseto ngimagi e kinde ndalo 3 mokalo kendo nyaka sani paro nitiere kachiel kod kadangni mag paro kotenore kod jogi mawito ngimagi. Anyuola nitiere kod lit e chunygi kendo rumbi malit kod kuyo okwako alwora mopogore opogore kaluwo kod konde mamoko ma pacho kae. En ang'o matimore e pinywa Nyakwaro Moge Jwang'? Ma obedo kaka warango bende hocho ichiwo ne anyuola makale midhiero machalo kama to giikre yo machal nade ponono ikire gi magikale e masira machalo kod mae. Adhi bedo kata e chenro makawuono nyinga Cleophas Luoch jagisomo ka Nyakwaro Moke Nyakach Sango to thuolo adhi bedo kae kod jolony ariyo ma mondo wabed kod twak achiel osechopo kar ka watemo rango jamachielo konyalo yude kowuok e kaunti ma Siaya mar mondo warang ni chal mar arita kwe ndara to iketo kata rito e yo mane. Mokwongo Nyakwaro Moge Jwang' ntiere kae kod Bishop Gordon Odongo ma bende kawuono ojadolo kendo jahocho kawono da winja ne pache kaka jahocho bende kod masira ma bende osebedo katimore pacho kae. Bishop oyawre kendo machiegni e Ramogi TV channel mar mbaka romo kawuono imosi oganda. Erokamano ahinya Cleophas, wago erokamano ne Nyasaye motimonwa thuolo gi sani mondo wayudre e wang' jowi mar Ramogi ka mondo wawuog gi jowadwa e weche mabe dhogi osetalogo. Kamano jaduong'. Erokamano. Kamachielo bende Nyakwaro Moge Jwang' adhi bedo kae ka wantiere kod jalony weche mago mag arita mano Owuoro Tet ma en japuonj mag derepe kachiel kod jal masomo paro kod rieko kaka itiyo kod apeyni e yo makare. Njoro yudo thuolo matwa kode kachiel kod rango kaka chal mag arita kwe osebedo kaka ntiere ang' tudo kod kinde machuok mabiro. Mokwongo ne sani wadano jane sigana molos maka kod Cynthia Onyango kaeto bang'e tim achielo mar Lilian Abeta bende ang' wawinjo ka chenro ni pok orumo achiel kachiel kar kae tang' wawinj bende gi duond seneta ma Kisumu Profesa Tom Ojenda kotenore kod okenge monego bed ni ikawo mondo arita e ndara obed e yo makare. Wawinjo ane sigana mokwongo mar Cynthia Onyango. E otieno ma piny rugo kawuono e aridiridi ma Mai Mahiu, bas mar Enakoch ma owuok e boma ma Nairobi saa 2 mar otieno kochimo Kehancha oyudo masira mar apaya bang' trela moro tuomo nyamburko 2 mag ji giwegi kendo bang'e tuomo bas mar Enakoch ma ong'ielore kendo nego ji 2 kanyo. Kaluwore kod ote makende ma ochiw kod kambi mar Enakoch, jogo ma owito ngimagi oting'o miyo kod nyathi achiel ka ji mamoko manoyudo hinyruok ochopi e kuonde thieth ma okiewo kod kama masira otimore.
E otieno achiel onogo e apaya ma Kitui kochimo Kibwezi e kaunti ma Makueni, ji 4 owito ngimagi ka ng'ato achiel odong' ka ngimane nitiere e kind Nakuru kod Asumbi. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Kibwezi Maurice Situma, nyamburko no ma iriembo e ng'we airititi ong'ielore kendo nego ji 3 kanyo ka ng'ato achiel to owito ngimane kar thieth ka oyudo thieth ma wiye. Lipot yango ni joma ne nitiere nyamburko no ne riko wuok e nyombo ka achiel kuom joma owito ngimagi en nyathi ma jahigni 10. E apaya ma Nakuru Eldoret e pith Matimboroa, ng'ato achiel owito ngimane ka ng'ato achiel odong' kod hinyruok maricho bang' trela moko 2 tuomore e Rigiri. Kaluwore kod kamanda mar obila mar sub-county ma Koibatek Joel Chepkuony, achiel kuom joriemb trela obayo yo kendo tuomo trela machielo mane twenyo ma okelo tho mar jariembo mar trela no kanyo ma bang'e oter ringre e kar kano ringre ma Elda Maravin. E apaya ma Garsen kochimo Hola e kaunti ma Garissa, ng'ato achiel bende owito ngimane bang' nyamburko mar tend kaunti ma Tana River yudo masira mar apaya ma oweyo jalno ka owito ngimane kanyo. Penjo en ni, ang'o ma ok ni kare e tiyo kod apaya ma pacho ka? Jalony e weche yore makare mag tiyo kod apaya Owuoro Tet chiwo pache. Jowa matiyo gi ndara paro ni ging'eyo chike mag ndara lakini gikia. Emomiyo wachung' yudo ka masira otimre maduong'. Awachoga kik yakwano to kik item riembo nyamburko. Koro yudo ka joma riembowa kata joma ting'owa e ndara sombgi e riembo ama tiyo gi ndara ni piny. Bende omedo ni nitiere dwaro mar joma tiyo kod apaya mondo nyis lony margi kendo chiw luor makende ne chike duto mag tiyo kod apaya ma ok girito ni nyaka weg nyamburko ema chiw luor ne chik e kinde ma gin giwegi to gibuono chike ma kamago. Kila ng'ato okaw ting' mare ndara. Kiwuotho gi tiendi nitiere ting' ma nyaka ikaw. Wek keto ni dereva cha oseneno obro chung'. Dereva ama japiko ama jandika gibe giwacho ni seneno gi ibro chung'. Tiyo ka uteo suda nyaka samang' utuomre. Kinyalo chulo kata $500 imed somo mari e weche mag ndara. Nyaka sani ji mohewo 40 osewito ngimagi apaya e kinde mar ndalo 2 mokalo ka tendo obila ma pacho ka National Police Service koro kwayo ji duto matiyo kod apaya mondo ne ni otiyo kod chike apaya yo makare kendo gikwayo jopiny mondo chiw lipot mar jogo matiyo kod apaya marach kokalo e namba mar 999 922 112 kata e lai mar fichua kwa DCI e mbui mar Okwach Kich. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mojong winjo kanyo sigana mokelo kanyo kod Cynthia Onyango kendo kaya madano chako tuwa kachiel kama mantiere kar ka ng'ina watre kod Owuoro Tet kinde mabiro no twako nyoro bende weche manyien omiwa mathoth e chenro ni mara mbako romo. Bishop anyuola kale matek e kinde magi gibende timre kendo masira gore kuomgi mokwongo ng'eni magi jok mawuok Nyakach bende chiegni kodi ka nitiere mokwongo mos ne anyuola wede kod osiepe. Ang'o matimore ndara maponono wanyabedo kaka wapenjore kinde ka kinde osepenje kinde mokalo kendo wantie kawuono kwa penjo ni inyalo resgi yo man. Erokamano ahinya Cleophas, mokwongo we akaw thuolo mondo ago mos aja Nyakach kendo masira manotimore Kisumu no jok mohinyo ng'eny gi joma ng'eyo kendo ng'eny gi jo kanisa. Koro nago mos ahinya kochakore ne mbunge marwa Moluor Aduma Kowuoro kuom wito oganda maduong' malach kamano morito. Kendo nago mos ni Jokoguta, Jokatombo Village, owadwa Engineer Kodera mana nyuola gi walo kanyo nagono mos makenda ahinya kuom pek motimore. Mar ariyo nakaw thuolo ago mos ne awach Bishop Shemagao Tei gi secretary wa Bishop Stephen Ogaga keche church owito ji church mar Evangelist Church Miracle Church owito dhano bura malo kanyo church achiel owito almost 6 people. Rona achiw kuyo mara makende no ganda ro malo kanyo wan gi jakwath Jena Yeko mabe owito jaode jatich Nyasaye Timona Yeko jaduong' Aito Kanyamita owadwa Lucas Ukungu. Mago jok monindo malo kanyo
mago joma dongo ma ji ong'eyo kendo kawuoyo kama to en wach madiende gima wacho kata ka kudanga mention all their names but watimo mos ahinya kuom chandruok jaduong' Bishop Nehemia Okumu timo na yeko into siep ni ahinya ang'eni ni kuyo maduong' nikech in lose your friend mositiyo godo tich Nyasaye for many years gi kanisni manitie malo kanyo jo AIC other churches manitie malo kanyo wito ji mang'eny ne chief Makubuta watimo mos ahinya kuom pek ma oyudore. Gima danga wache Cleophas wache mipenja ondike kitabu mar 10 mar chik 29 nyithindo 29 ni weche umore te gin mag Nyasaye lakini moile marwa to ka osetimore kama kaka jodolo wadoke wach mndike kitabu mar Romans 12 kar 15 ni wamor gi jok mamor kendo waku kod jok mokuyo gima dang wawache kichok ne ji ong'eyo ni gima kamano nyalo timore ajali malita nyamenjo timore piny Kisumo no but no se timore ko dang wawache ni gik mopondo te gin mag Nyasaye to moile mawa but gik motiego de apaya gimago los kod lwet dhano gima dang wache namba 1 tik ni joma riembo geche mag sikunde bases gi to gima riembo public gima changi ajali manyalo changia namba 1 ka chako go mokwongo ndang ni mar paro andang akwani ka driver winjo ka entie gi dang ni mar paro nitie wach machando paro ne okonego riemb gari muting'o ganda maduong' nikech amutie wach machando chunye masamore na steering to wach ni digi chunye okomi chunye nyalo mana po ka uwono riembo to kare wach machando chunye duong' ahinya koro ka nitie wach machando paro mar ng'ama riembo nyamburko mano kata wan sometime kwa riembo gari kendo ka nitie wach machando chunyi okiyie mondo ibede barabara ahinya nikech samoro wach nyalo digi chunyi makele chandruok wach mondike Mathayo 19 kare 10 nitiere chandruok ma ng'ato nyalo ruakie midonje kindi kod manonyule nikech nitie masirni moko matimore ndara ten masira manyalo yudo ng'ama innocent nikech samoro ng'ato pache ne dang'ni koro nyalo chap ni nyamburko ne maminya ka ng'at ma innocent manonego masira kik yudi masira yudi koro gima dang akwa namba 1 ni ka ng'ato winjo ka pache dang'ni obeda thuolo okonego yie mondo dhi gi nyamburko e ndara manyalo kelo masira. Namba 2 gima miyo masira mang'eny bede Kenya wakaben wach mar mibadhi Cleophas wan gi dara mar obila ma be ok tim tijgi yo mowinjore keche ka mibadhi nyalo duok chien nikech waneno kine ndara ka ng'ato misbehave ndara lakini kochopo ir obila to gola soya to kalo to ma bro miyo jok ma innocent moko nego nwang' problem din nwang'o problem bele koro weche mag mibadhi gi bonego dine ndara magari moko nego bede ndara ok nego bede ndara ng'ama ok soba ok onego yiene mondo riemb gari e ndara to ma ng'ato ok soba samoro osebilo gik makech gi to nikech asoya igolo ogola soya to ma madhi miya masira maduong' timore ma joma nok onego wit ngimagi wito ngimagi koro asoya bo onego kidgi wang' barabara ka mondo at least kika masiri nigi medre nikech jomoko over speed but kochopo kuom obila to ntie kako timo. Namba 3 wan gi joma tiyo gi ndara marach nikech ong'e ng'ato mbele kata nyathi jatelo nyalo poko riembo gari marach nikech ong'e ni gimnyalo time onge en polisi ok nyalo make ko make to go simo ne ng'ato mong'eno kata ka janyuol ne moro to kala kuro ang' ne miyo chopi okang' moro ma wang' no tim ajali ne ng'ama ne innocent nyalo tuo mi nyalo donje mbele ni mamiyo ng'ama nok onego wit ngimane koro magi weche monego sirikal government kidga ahinya to gima dang' akwa ne derepe wa sana mariembo public to gima riembo buses mag sikul kiwinjo ka wach moro dang' paro ni wiye mondo ka ngima ji mang'eny bege ndara. Thank you. Kamane kama oganda mathoth nitiere mokwongo seyo moko osebedi ka ichiwo iwacho ni ber loko kata kongo
apeni mopogore opogore onego bed ni itime e yo machal nade achiel kachiel. Sani kapok wadhi kata mondo rang kamachielo, nitiere duol modern mowinj kae, duond Senator ma Kisumu, mano Profesa Tom Ojienda, kanoloso kotenore kod okenge monego bed ni ikawo otimo limbe ne jok manoyudo hinyruok go odiochieng' manyoro. Wanya winja ne kanyo e kaunti ma Kisumu kata bang' waduogo dhi mbele. Koro wabiro kuyo, wabiro nenogi, ne wabiro okinyi mondo wagonegi mos be kaka ofis mar Senate gi jo Kisumu. Koro atimo erokamano, joma nitie ka ibiro thiedhi pod gidhi mbele gi thieth kendo they are in the best hands. Wan obiro weyo 100,000 mondo ng'ine gigo weche mag ngima mag dak matindo tindo. To ang'e ni nitiere komiti mabiro ng'iyo weche mag ik ma joma nindo, number 2 weche mag expenses kana mag pesa ibiro chul mag thieth ka gisechango. Nitie ma pod dhi e theatre, nitie mibiro ketni chuma, nitie moko manohinyore ma pod dhi mbele gi management. Koro erokamano daktari, utimo maber, utongi maber, and we are happy as a community. Round about mamalo kama ne accident utimore ok ber, nyaka lose kendo wasendiko barua kendo ang'eyo maber ni jo Kenya nosebiro timo survey mondo ong'e kaka inyalo los kendo ndarano ok en mokwongo, ok okelo accident mokwongo. My accident mar adek mosetimore e yo ndarano. Ke structure ging'eny. Koro mano ibiro losi kendo wawacho ni Kenya gi Ministry of Roads nyaka los ndarano. Kamano kwa winje Bishop, en telo gi gima singo ma ichiwoga tok masira makamagi onego bed ni gibiro goyo machala, nikech mae kae wacho ni en mar adek mande roundabout, kendo roundabout ni pok obudho ahinya. Hatne yaw ndara mamalo makalo mbele kopti kae, ndara ma Kakamega Busia Kakamega Kisumu to osekawo ngima ji mathoth ahinya. Ndio misia ni kanye kama ne odhiye, jomoko bende oselwar kanyo, nyithi sikul ma nitiere bas moro, ndara no bende osekawo ngimagi. Gin ji mamoko mantiere karka bedo gi paro ni ochal ga nade ahinya kotenore kod thorwach motenore kod ikruok gi mar geng'o masira e kinde ma jotelo giloso kata ma gitimo limbe kuondegi. Ndarano kuom di ndarano osewito ji mang'eny. Nawinjo ka ji paro nyaka jathum marahuma manego thum Owino Misiani be nonong'o mana sida kanyo mowito ngimane. Ka jowadwa wuoyo kaka giwuoyo, na paro ni prevention ber. Ka nitie gima onego tim to onego tim. Tadwa na wuog oganda ka Nyasaye osekonyi ni nyalo bedo e ndara, ka sirikal pok oriti, onego iritri kendi. My first time kana riembo gari ka wuok Nairobi kaka dhi Chuka, it was my first time Chuka University. En yo mapok na ringe ever since. But jineko nangani yo midhi ringe no kuber chalo kama. Kuro na riembo kan so much kina. Koro any case ni ng'ato ringe ndara ma ok ong'eyo, mokwongo ni gibed ni miriembo ni ibed ng'ama oritore. Nikech kia kamiringe to yore go chalo nado bit nade, chalo kama. Koro wan joma riembo gari kata driver mora mora nyaka ibed ng'ama nyalo ritore, ka ok iwe ni sirikal mondo ritri kendi. To ndara ma kopti kama na masira mar nakini otimore, dang' asir ka seneta wuoyo kendo ang'eyo ni sirikal osego wang'. Ka nitie gima onego tim to dang' wasir mondo tim. To kosetim to koro onego wadhi adhiya yolo nosetim. Kiringe ndara first in manyaka iritri kendi. I-drive speed bengine nyalo control, ma ka in emergency ka gimoro nyalo wuok apoya, you can control mondo kik idonje wach manyalo ng'ado ngima. Nikech sama ngima ng'ado nyaka drefe ngima gi lala. Koro dang' asir kaka ji osewuoyo mang'eny nyaka ne masira no timre, osewach weche mang'eny ni kanye dwa kaw atua mondo losi. Dang' akwa jodak ma Kisumu be e yor ng'uono kod kwe, jotelo leaders even the clergy ma Kisumu kamoting'o awach Bishop Daktari Washington Ogonyo Kongedo, uket pressure mang'eny Kisumu kanyo mondo yorno losi. Unyalo reach the relevant people, jok mowinjore kaka laji wuok oko, idara te wuok oko, ma nyaka idara te nyaka mag jo boda ma be osewito ngima kanyo mang'eny. Onego pus wachni mondo yorno losi, ka ok obed ni koseik jowadwa, nikech jowadwa gi te idhi iki. Kendo wago erokamano government osekawo ting' mano wapuoyo, nikech family moko ne nyapa.
to ka government osekawo ting' mondo ogolo bude gi dichiel mondo dhi okan no konego bende kosekan gi to kalo kamano ni rito machielo mondo chako timre ok wamor ni government kawo ting' nikech ng'ato wito ngimane sani jomoko dong' mond liete moko nyithi kiye ngima dhi bedo matek nikech samoro breadwinner manene kanye emosedhino iro osekirnigo moseyiknigo. The life must continue. Nyithindo nego som, ji onego chiem, gik moko nego dhi mbele. Koro dang' wakwa sana our MPs within Kisumu Senate Tom Ojienda ing'ama waluor ahinya. Kaura ne wach ni uketi tich mondo wane ka nitie gimotim kata karang'o komang'o yona diere kiridore kia malo kwili kiloro piny kichomo kanyo. Okam samijo kiridore kidwa dispute matitimi jo ka steering yuai makao kitang nyalo na poko goli oko. Kuro gimoto nego tema kata ka jiringo speed makanya nyalo kiti kata mana rang'o ke maga ng'wech makata ka tek jiringo 20 ere ibudhi yo bati chopo salama. Molo ni dhi haraka to kidhi chopo kamano adani mondo miaka wane ote machelo soromo saa 4:30 no bena ka oyuyo masani erokona Bishop Gordon Odong'o kodi karka onyango moris wacho kama eno duoko ote mathoth bende gini ok birumo nikech sirkal ombeko kum mimiyo derepe makelo ajali gi pinje modongore kitimo ajali maketho yudni mari lesendi mariembo ing'ado konya dichiel kendo idhi jela lakini Kenya ka onge kama ang' neterie kendo idoke ndara wala kaka pile ngima dhano ok lich ne sirkal wakawiyo masani nyakoro mojo aduoga kod mathoth koting'o sigana molosno kae kod Liliana Beta mara anyuola maywago jogi manowit kata manolal e masira mar apaya manowito jimoyo 26 e apaya ma Kisumu Kakamega alwora ma Coptic roundabout kikini mabor. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza
to know. All you need to do is to dial *811 *343 hash. Asante. Macheni kendo nyako Ramogi Jwang icheno ni mara mbakoro men moro marani podi kete karka yo acho ni ote donjo mopogore opogore mabedo amedo mana luni karka maro nyango Morris chane wase somo ntie machielo ma iluongo ni Lilian Seda owacho karka ni Kenya dwaro lamo kik wandre ni ndara kik wawuondre ndara duto richo jo sirkal onego donjre wach Nyasaye matut mondo res Kenya. Jachien olor marach dwaro remji en mana lamo ema tieko mago. Bishop ntiere ote ariyo kanyo mantiere achiel kachiel wacho ni mbeko kuma imiyo derepe makilo jali gi ote machielo mar Lilian Seda mawacho kaniero en jachien ema olor kendo koro ema dwaro remji e ndara ka. Wacho mokwongo ni gima nya mibadhi gima nya ajali mang'eny kata masiri ni gene mibadhi. Koro ka sirikal nyalo rido ma ka ng'ato yudo gi makosa tikaka kod chik mowinjore to nyalo duoko wachno chien. Adier nitie ajali matimore because of laziness obedo kamoro kata nya obede kona moro ka nitie ajali manyalo timore ka jachien be o involve ma ok wanyal dagi. Ma begini Yesu no puonjo jopuonjre ni ka ulemo to wache ni iwenwa richo ka wabana jok matimo marach to no koni telnwa. Koro that prayer be so much important ka nyalo kitore lamo Nyasaye mang'eny nyaka ne yore wa mondo kanitie kama jachien nwang'e nafas keche ka jalo timo kakoro manote more ma Kisumo ne julune ga kod weche mang'eny mara ng'ama no dhi ywagi no kia obet kia nade weche aina go but mago to our belief to onge kuonde ga ahinya but prayer is something which is so much needed e konde duto mondo Nyasaye otel ne ji kata ka nitie chuny moa piny mondo omadhre mbi to Nyasaye mondo kidi mano be aparo ni the clergy in Kisumo nyalo loso thuolo sana piny koguta nyaka malo kanyo taparo ni wabiro timo connection malach gi Archbishop to gi the relevant people mantie malo kuno jotich Nyasaye the clergy mani malo kanyo nikech 3 years back bas magu hapa ni Orlando kani bas magu noti majali mabenoni mana the same koguta go. Koro nitie kuonde moko mabe prayer is needed. Aparo ni wabiro wuoyo bank wasekojo wadwa gi mondo lamo moro mondo tim a strong prayer mondo wacha makama kik chak ne ko chako timore onyalo bedo trend makuru sika nikadiera ka bas mar jogu mabe no budho sana station mapapo nditi kanyo ko chunga pani chako gole machiege nikito sana kuro the same again bas manyaka manaki kendo chak tito mana the same ko guta people ko ntie konde moko mabe ka jodo ko musjikoni now we need God wadwaro Nyasaye nyalo chokore mondo ji odogiri Nyasaye mondo weche makamago Nyasaye mondo kal kod ji kamano. Yes. Nyako Ramogi Jwang purote morango kanyo konya yudo owuoro tet ka yude chal kachelo dhi donjo kodwa kata beda ika matin osumare ko kata boyo tiek twak to motelo mano winyane sigana ni molos to kai koda Liliana Beta kutenre koda nyuola maywago jogi Nyakach e kaunti ma Kisumu. Lit gi kuyo pod medo kwako gwenge makatombo e Nyakach e kinde ma familia mag jogo manowito ngimagi pod medo nyiso lit margi bang' masira mar apaya ma Kisumu Kakamega kendo weyo dhano moheo 25 kowito ngimagi. Kaluwore gi anyuola en wuoth manochakore okinyi mar Tich Abich kochimo dala mar Nyahera e Kisumu West kuma bende ne gidhi ywago e migokgi. Kuom hawi marach ne girado gi masira makora anyuola no lero ni nomiyo gibuok ahinya kod dangni mar paro. Tang'ise ni koti no kane kober ogar. Tukona ni kare gam na medwaro no. Adhi agamo ni sweta ni moro e sanduku. Chako kona ni gam ni ogudu. Ka koro wuok e laro to penja ni kore nano kaberi tang'ise ni kore rwakori ka ng'ama dhi wuoth adier. Kogi kar sa 12 dawo gochona
koywak tang'ado simu tachich nang'o motimore to chako gochona to nyisa ni bas mane wuon Oscar gini oidho ogore piny. Nabuok mang'eny maka besen mana ting'o kaluoko nyathi besen no e lweta molwar e ot tawuok gi ng'wech kachomo yaore manyimine nagi gi mamwe manomaka. Bende moko kuomgi lero ni thoth jogo manowito ngimagi e masirano ne gin jonyuol mane pod chiwo sir ne familia mag-gi. En gi nyithindo makiadi machiel nokawe klas 6 dhi timo form 4 Njiko. Achiel ni Nyakach be dhi timo form 4. E sama koro otieko wuodheni wuode machogo onego join mbalariany. Kano wuok karomo godhiambo kwaduogo to nyithindo nyayudo gimoro magibilo to koro gisani kako weya kodgi ni eki kama makonge tich mora moweya godo ni mae tich mibro dhi konyo godo nyithindo to mae tich mibro konyo go ngima tich onge mora. Gichwalo kwayo margi ne sirikal mamalo koriwre kod county kod jogo manyalo imiyo gi sir mondo nyithindgi odhi nyime gi somo. An gi lit wanga be ok nen nikech gima nyalo dwaro mana migi onge kaka nyalo konyo onge. Kora kwa sirikal no enorum okonya kaka nyithindo go nyalo chiemo kaka ginyalo dhi sikul. E kanisa mar Evangelistic Miracle Church Sigoti mabende owito ji 6 masirano moting'o nyaka bisobe bende nyiso lit margi. Church wa Magot wawito ji 6 walam Nyasaye ne piny Kenya kendo walam Nyasaye ne jowadwa ma koro dong ma onge kod jout gi maweyo gi. 6 ka en from one church kanisa ok nyal wakwayo ni ka Nyasaye nyalo timo ng'wone chunygi manyade chiel gi ya malo gi support maduong' ka ok giluor ni ma dot mane ka ok giluor ni ma e dhok mane. Lilian Abeta, Ramogi TV. Mos ne anyuola makamano wasigana mano alose ji makamagi kadhe matek kwani bethoth jodolo okoromo mar chichiwo ocho kata kinde ma masira makama ogogi gimanya resruok kuonde machal nade jogi manyalo choponegi mondo migi hocho kachal koda ka lalruok kodgi weche moko manyalo miyo pachgi obed mokwe kata kinde ma midhiero gi timbe. Erokamano ahinya Cleophas. En wach malit ahinya but ng'ama chango ga chuny ji tene Nyasaye ema nyalo chango chuny ng'ato. But e community wan gi jolony manyalo rit jowadwa go. Example kako the lady ma wuoyo kanyo no neno ka pod ong'iyo matin to wacho ni the late mowene mane breadwinner to dong gi nyithindo. Koro kabe danga wache ni kata ka government okaw ting' mar iko the bodies mosenindo gi to ging'ene kaka jok modongi ka koro mama matin ma wuoyo no ging'ane to ere kaka dang konye mondo ngima mar family no mondo sudi mondo mi odhi nyime. Koro mano kwa mandanga kwa godo sirikal machiegni kode kanyo yo manade nyalo konygo jomodongi mondo family gi mondo odhi nyime. Nyalo manyne kata moro tich moro manyalo timo manyalo keto godo kuone mesa mondo kik nyithindo safa nikech koro ng'ama ne kelo koro onge. To danga chaka kwa kendo wan gi jomoko mabose kali weche moko ma Nyasaye nomiyo gi chir gi ng'wono gi teko mar kalo manyalo wuoyo gi ji. We know ji malo kanyo kaka koro mama Jane Tambo en mama ma big counselor. Mama wherever you are winja sani reach ane jo minyalo reach very fast manyane team moro ikubuta malo kanyo ang'eyo your capability mama wa Jane Tambo kata kao konewa sana lakini jo minyalo reach mondo reach ng'ani team ro minyalo reach godo the families mo be affected go sana mondo nwang ocho mapiyo makata katek to nyalo kata mana raise our hand nyaka ne our MP Adumo Wuoro. Wan gi ji Nyakach kendo wan gi ji nyaka molap dhogi ndong ne koma Nyakach wang'egi unyalo kamo kata kimanyo joocho moko manyalo oko migepe mopogore mondo rich families gi mondo okony chunygi oduok nigi geno nikech wacha makama nyalo timore tipo ka kiny keto the same family ng'ato paro chako nego ko dangwa kwa bodies ko chakore gi church
mine madongo mag church nyasaye mabe nigi lony e weche mag duoko chunje mondo okawa nato mapiyo mondo joma nyalo bedo reach very fast obed reached mondo kony chuny. Even we were just on the way home, wabro tao matek mondo wadhi dala mondo wa reach families moko wawuo kodgi yo madang migi geno migi michunygi mondo kik sik ahinya. Thank you very much. Ero kamano ahinya. Wacho ni wechegi kama githoth ka an gi jalony e weche mag arita mag apeyni mabende wadno los godo kawuono an ka go wuoro tet kae to bang'e watemo manyo kae ka wanyalo tudre kod achiel kachiel. Wan gi ka kod Godfrey Otiato tudre kod yor Zoom bende kintie kaunti ma Nairobi kae. Godfrey Kenya winja achiel kachiel sani masira okwako piny Kenya ahinya mag apaya nyaka sani. Ang'o mok tim makare manyalo kelo mae? Ang'eni ang'o loso kodi ka imiyo paro no ka intieko kanya gimedo gi wach mari mogik bende ote mar dereva gi jok matiyo kod apeyni ka watieko chenro. Ikona kanyo ni duondi pok wayudo kanyo e yo makare to Bishop kama wantiere karka wakawa ne ote moko bende mantiere karka to bang'e ng'ayude ane thuolo mar loso korka kore ka diponi pok wan mute ang'wan mute kaeto walos kod achiel kachiel. Joyce Ochieng wacho kama kopti kanyo osebedo kanego ji to onge okang' mikawe. Nyasaye mondo miyo okonywa let nde. Mano ote mare mokete Facebook. Acha Lewis Wada Wasi Boda wacho ni thoth joriembo ignore signs mag ndara, moko bende riembo to nindo, keto ngima dhano e andaki. Bakoromo awuora jali ma osebedo katimore e piny kae. Mano Lewis Wada Wasi Boda, erokamano ahinya. Aboka Susan wacho ni otek Yesu kende, erokamano ahinya. Jogo mantiere Kasimba, erokamano ahinya. Jogo mantiere Yugis, mano Daniel Akoko kachel koda ka Joyce Akoko, erokamano ahinya kuom kete kar kae chenro kinyi ma kawuono. Wacho ni Kanyamama shop well represented Kasimba Junction Madhi Rangwe kaino Yugis, erokamano ahinya. Uduto kama untiere kanyo mosno jo Kasimba duto te nyaka wacho jo Agwe Kubiero modagi loch Jacobiero William Dega, erokamano kuom ote mar neno chenro kinyi ma kawuono. MD neno wakantiere Bangladesh, erokamano ahinya. Wacho luwo chenro makare. Wacho ni ero August en a bad month ma Phoebe Aluoch mantiere karka achiel kachiel. Kevin Oruto bende wacho ni so sad mar bedo e ndara sani ni marikia gima biro bang'e, erokamano ahinya. Machielo bende ntiere kae an Kenya ka utamo wang'a. Machielo no wacho ni Kibaki ochungo rit Kenya en ool ma oke usakwa josakwa okewa. Wacho ni Kibaki emochungo rit Kenya. Vincent Vin wacho ni nyaka derepe wabede kicha e ndara sani piny rach, je yudo mwandu e yore mopogore opogore watang'uru. Nyabedo ni wendo narita mondo mi aluonge to akia ka oseloso duonde mar mondo mi wabi achiel kachiel. Wang' watieki kanyo te to waboluonge studio ka achiel kachiel koda ka Wuoro Tet mondo bi e studio ka achiel kachiel. Jo mantie ni watimo mos komano wawiro thuolo mar tudre kodu kinde mabiro. Bishop antiere iri kendo dana ami thuolo mar tiekonwa twak okinyi ma kawuono. Ote mari ne jogo matiyo koda apeyni, jogo mapuonjore, sirkal kaachiel koda ka jogo duto mantiere sekta ne mano mar wuoth mapono no ombeko tol to nego bed ni iride mondo mi wane ni apaya obedo makare ne ji duto kata kama gintiere. Ringo tin ringo odiochieng' ichopo kama idhi maber. Erokamano Cleophas kuom twak maber mabedo godo. Wach mokwongo tik dang' aoro ote ahinya ne sirikal keturu wang'u e barabara kendo idara makedo gi mibadhi. Wang'eyo ni nitiere duol makedo gi mibadhi e piny Kenya ka. Nono ane wechegi wang'u beda ne ndara kuonde ma nyamburko ringe to gi traffic moketo. Ok dang' wamor ka ichoko omenda ndara lakini dhano wito ngimagi. Koro dang' akwa ni mondo government oked gi mibadhi mondo at least gari moko onego bed e ndara kik bed e ndara, ng'ama ok onego bed e ndara be kik bed e ndara, mondo waga godo masiche mang'eny
matimore sani mayudo wagi. Dang wachak wasir kendo ni kuonde ma black spot maricho mahinyo ji. Gima tamore timore onge. Sani ndicho lose Kenya ka ndara ina ga ina. Makata mana kuonde maricho go nengo losi. Wagombo kukete tim kendo na agombo ni kaiga ni pokrumo mano mana kwayo. Tuwane nitie gimosetim malong'o maneno manyalo gayo masira matimore mambo leo piny Kisumo kanyo. Wach mogik matiyo go ndiko kitabu mar Zaburi 10:14 ni tadier ineno joma chandore kendo mokuyo bende. Kinde mokuyo bende pile ikuri mar konyogi. Ng'at mok nyal konyore chiwore lweti nikech pile isebedo kikonyo jochana gi nyithind kiye. Ko danga wach ni familia obedo affected. Maduong' ng'ama nyalo konyo ngima ng'ato nyalo sudo kod ng'ato nyimene mana Nyasaye. Chiwre uru e lwet Nyasaye. Nyasaye noikore mar konyu. Mumano wacho ni pile isebedo kikonyo jochana to kod nyithi kiye. Mano wach mondiki Zaburi 10:14. Ko Nyasaye nitie mabiro chung' kod biro konyu. Wakwayo kwe ne families te monwang'o pek. Kendo nyaka sami biro kel buris go mondo miyo kow pod kwe ma walando. To joma nyalo reach the families ke koleng mama nyo yuka e pinyo Ugisa min job wang'eyo kaka Nyasaye tiyo kodi e weche makamagi. Renga matek e piny Nyakach. Waluongo ji te manyalo reach those family mama Angeline from Gimiala. Reach families go mondo konygi e wach manadi. Koro kamwa chope ni waonge gi boundary mar dina. Wawuoyo asa general kaka jotich Nyasaye. Dala kata lama pek nitie wadonji uru gi wach manade mondo wakony. Serikal ma Kisumu County msemiwa Dumo Wuor, Deputy Governor Daktari Willy ang'ene magi jogi ng'egi maber. Manyuru jolony johocho mondo miyo donje families go mondo wuogi ji mondo kuyo bedi. Wago erokamano ahinya kuom thuolo mwayudo mondo wago mbaka gi jopiny. Nyasaye mondo gwedwa ahinya. Erokamano ahinya Bishop Gordon Odongo nyakora mojwang' dakika osekalo 51 toksa 4 mar okinyi ma kawuono. Wabiro akichaya apaya kamitie kode kanyo ng'eny nitie jomoko bende matiyo kode. Mano moting'o jogo mawuotho e apaya ma Thika Super Highway. Nitiere jal moro mane wacho ni oda ng'ado lane 8 kowuok kumoro achiel kochomo koni. Notuome gi nyamburko mokwongo okalo, machielo biro kendo okalo. Joma tiyo gi ndara moko emo odhi ogole kore buo gari mane omoke. Koro moge jwang' footbridge kolos machiegni kodi. Nyabedo ni ne footbridge ma Nyamasari ya Kisumu. Kiki kale tir kichomo Batatos ni da rango ni ing'e ng'weche ndara. Nyamburko cha ringo gi machine. En machine kendo tiyo gi petrol. Oringo matek moingi, odhi yudi dier ndara kanyo, odhi gwei, kendo odhi yudo hinyruok, ng'ol mochwere kata wit ngimani. Nyamburko bende ka intiere. Kida chopo chon Chabera, kida chopo Kisumu chon, wuog Nairobi chon. Kida chopo Nairobi chon, wuog Kisumu chon. Kiki wuog Nairobi moleo, tida chopo Kisumu chon, idhi ringo ng'wech marach. Tidhi kelo masira ne jogo mabende ogeno kuomi, gi jogo moheri, dhi dong' kata kaywa kendo bedo gi kuyo. Wabiro rakicha ndara, jogo duto mariembo, mawuotho, bende rang kapok ing'ado ndara, ikia nang'o mabiro kawuok iri. Moko bende timore apoya nono ok ding'e kaka mano timore Mwihoko, ndege mane fuyo kochomo mana piny Somalia, lwar kendo jogo moyude e ot kanyo, wito ngimagi. Magi duto mana kaka Bishop osewacho gin chenro mag Nyasaye. Nitie jogo moheri, chopot ka ngima, kata kileo machal nade. Chopot ka iyweyo. Chopot ne jogo moheri, jogo mogeni. Masichegi kik medre ahinya e kinde ma wantiere rusani. Jogo moheri, pod oheri kendo gigeni. Mane makelo giko mar chenro. Anyinga Cleophas Oluoch, Kisumu Kanyakwar Mukeo Nyakach Sango, mos makende ne anyuola mowito wede kod osiepe. Wabobedo Karamogi TV, ka wamedo kelo nu twak makamagi, puonj makare kod mathoth bende mapod ntiere kar kae. Ne welo moko yudo thuolo mar chopo kendo twak kod achiel kachiel okinyi ma kawuono ne mar ng'ikne weche mag tudruok. Owuoro Tet kachiel kod aka Godfrey Otiato ne warad kodgi kendo e studio kachiel kachiel e juma ma wantieni mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo ritore e apaya e yo makare. Oriti masani, med neno Ramogi TV.
deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Penje laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno.